Juang oseromo kanyo sadek ineno kanyo sadek osekalo mana kanyo dakika 19 mano tiende ni wakelo ni chenro mar mbako romo mbako romo kae chenro ma wayudo mara ng'eyo gigo matimore e chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono bende mana mwachako kapok odonjo e twak mokwongo mwakelo ni mana achiel kachiel e Ramogi TV chenro ni mana dhi tayi an Cleophas Oluoch ka sani wachako mana gi wechego ma omi pek e piny Kenya gik magi madhi bedo katimore odong' mana ndalo 10 kende to wachomo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9 iikori e yo machalo nade kawuono en tarik 29 dwe mar 7 ndalo 10 kowuok kawuono jo Kenya dhi e debe ka gidhi e debe yiero dhi bedo katimore kotene gi yiero orang wechego mag siasa ne gin mage ma wachako go okinyi ma kawuono mago kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gichomo gwenge ma Machakos odiochieng' ma kawuono nyako Ramogi Tv kineno kanyo Azimio limo Machakos e chenro ma bende wakelo ni kae mana achiel kachiel e kinde gi duto ka campaigns ma kamago dhi nyime wan kodi mondo mi bed kod ng'eyo ni campaign ma kamago dhi timore e gwenge mage mana Azimio la Umoja duche manyoro ne gintiere gwenge mana Kuru bende ni neno kaka twak ma kamano ne chalo e gwengego mana Kuru kamane gibago twak kod jopiny e kaunti no mana Kuru are okinyi nyaka kanyo kar odhiambo kama jotelo buora ne oloso odiochieng' ma kawuono bende wadarango ni gidhi limo kaunti ma Machakos gidhi wuoyo kanyo kaunti Machakos gi jodak e yo machalo nade gima nyako ng'e ni nyaka sani jogo malaro kom no mara governor kaunti ma Machakos bende en moro morito neno ere kaka siasa ma Machakos dhi timore odiochieng' ma kawuono mokwongo wan gi jal mowuok e duond bura mar maendeleo chapchap mar Alfred Mutua kaka machielo bende jalupne mano nego bedi jalupne ng'wech mar laro kom mar governor kaunti ma Machakos mano Maliti mabende koro owuok Siro Wavinya Ndeti ka ng'ama chielo bende owuok kanyo Siro Lwedo Nzioka Waita ka duond burano mar chama maendeleo chapchap onge kod jachung' moro amora e kaunti no mar Machakos e komno mar governor wadhi rango bende ni siasa madhi bedo kanyo katimore gin magi mabiro mana thuolo machuok bang' nonro manogolo odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar Infotrack ombulu mar paro e counties duto mantiere Ukambani chalo nade e kaunti ma Machakos mbi mar Raila Odinga ni malo ka ipimo kod mbi mar jalup jatend piny Kenya mabende laro kom mar jatend piny Kenya mano William Ruto kakanyo Raila Odinga ne nigi atamalo moeo 60 mano e ombulu mar paro mane ogolo odiochieng' ma kawuono odhi mana kacha mondo mi koriwre kod jal maduond bura ne nigi mbi ahinya gwenge ma Ukambani mano mar Wiper Kalonzo Musyoka dhi bedo kode kanyo Charity Ngilu ma Kitui bende dhi chopo kacha ne waneno ka Julius Malombe ma ochung' kode duond bura mare bende atamalo mare ni malo ka mbi mara ile gwenge ma Kitui kacha bende nitiere malo ka en kacha atamalo 50 kod 7 e gwenge ma Makueni bende mantie gwenge ma Ukambani mbi mar Raila Odinga ni malo kendo limbe ma kawuono ma odhi timo e kaunti ma Machakos dhi bedo ranyisi machalo nade ne jogo duto masire lwedo e ng'wech mar laro komno mar ten piny ahinya okinyi ma kawuono wadhi rango e kaunti ma Makueni mane kaunti masiro Raila Odinga e kwan mamalo ka en kanyo kod atamalo 68 mago e kwan manogolo odiochieng' manyoro kotenore koda wechego mane otim nonro mago mbulu mag paro mano chiw kod kambi matimo nonro pachoka mano mara Infotrack odong' man ndalo 10 yiero en mari time yo makare kaka dwarore nyako Ramogi Tv wasudo kendo wadarango ni kamachielo gik mage matimore warango kanyo gwenge mopogore opogore siasa mano Rigathi Gachagua kod jatende mano William Ruto odiochieng' ma kawuono gitero kampen gi kanye Imbo mar Kenya mano bende wadhi kelo ni mana kae achiel kachiel ka wakoni gigo mopogore opogore ma gidhi bedo kanyo ka giluwo jofwambo wantiere kor gwenge kendo gikelonwa wechego mana kaka wadhi kelo nigi bende weche manyien mekwa mag Ramogi TV chero mar mbako romo mar migago ka gikacha kendo dhi yudo gi mana e yo moro makare gima nyako paro odiochieng' manyoro ne nitiere gwenge mar Tharaka Nithi kod mano mar Meru kama ne gimedo sero ombulu ka gin gi jochung' mopogore opogore en mana goyo debe iwacho kanyo ni en thuolo ma gin go ma ogik odiochienge 10 ma odong' kanyo ka gichomo yiero onego bed ni gibago yiero e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono kochomo Imbo mar Kenya ka ngorango counties mopogore opogore kata ka dipo no kale holo mar Okak ang' okalo kuro ka otimo kampen mag kisera mar ombulu
e yo mane. Mano William Ruto kachiel kod Rigathi Gachagua majalupne sani neno ka gitimo kampen kamoro achiel, onge ke nikech gida mana keto ombulu kamoro achiel. Nyakwar Ramogi Jong wadhi nyime wadarango weche mamoko mabende timore odiochieng' ma kawuono. Nitiere oboke ni ne ondiki ni duol matayo yiero pachoka mano mara IBC ne ondik ne oboke, to kendo oboke makamano mano maluongo nitiere ng'ur makamano ne owuok nikech form makoro wachore ni ne ogol mathoth. Mano form 34A. Form 34A ni Nyakwar Ramogi Jong en form indike duoko mar jalo malaro kom mar jatend piny. Mano kochako piny kanyo e ward mari kamintie kanyo indike andika kanyo mochop nyaka malo kuto. Mane form kata otas mabiro wuok e county kanyo kachopo nyaka kar kwano ombulu mar piny Kenya madhi timore Bomas of Kenya. Kendo mano bende idhi yudo mana ka e romo ma kawuono IBC oluongo jolar kombe 4, mano Raila Odinga, William Ruto, David Waiga Mwaure kachiel kod mar Roots Party mano George Wajakoya mondo gibed kod twak mabende wadhi keloni achiel kachiel e Ramogi TV. Ka gichake ang'wan kodgi kama gibede kanyo mondo mi ka gibedo kod winjruok ni gik mage monego bed ni gitimo e kindegi mag yiero, jochung' makamago dhi bedo gi thuolo manyime ahinya mara chopo kanyo kendo gibed kod lalruok matut kod jal mochung' ne yiero pacho kae mano IBC kotelne kod Wafula Chebukati mabende chiwo wach ewi yiero mabiro kinde ka kinde mana e duolno mar IBC. Wadhi nyime wadarango gik mamoko mapod timore. Gedo mag skunde mag CBC dhi nyime kaluo. Odiochieng' ma kawuono George Magoha mano jatend migawo mag wechego mag somo dhi limo kaunti mopogore opogore. Igeno ni odiochieng' ma kawuono igeno ni odhi limo kaunti ma Homa Bay kachiel kod kaunti no ma Migori. Iwacho ni kochopo Migori kanyo saa 4 mar okinyi odhi yawo face mar 2 mano mar gero klese mag CBC e sikunde mopogore opogore. Odhi bedo kacha sikund nyiri mar Nyabisawa, odhi dhi Kadika Girls kaito Homa Bay County koromo kar saa 6 ang' ochopo kanyo kendo odhi bedo kanyo ka oromo gi jodito wechego mag somo. Odhi bedo kacha Magina Girls High School ka odhi chopo bende mondo chwal wechego mag kompyuta. Odhi chiwo kompyuta ne school miluongo kanyo ni Andiwo Secondary. Odhi chopo kanyo katielo mar 2 mag gedo klese mag CBC odhi timo Ogande Girls kaito bende odhi bedo kacha kotimo odhi limo mondo nona ne ni gedo mar kar somo mano nyawacho ni od somo kata od buge kamo kane buge mathoth pachoka mano koro mantiere gwengego ma Homa Bay ma odhi bedo kacha Ogande Girls. Nitie gima timore kanyo. Gedo mar Dr. Aida Odinga Library timore nade. Mago duto idhi kelni achiel kachiel Ramogi TV ni mar jafwambo wa mantiere kaunti Homa Bay Aliabi Chang Luo limbe makamano kendo ang'o kelonwa weche manyien mang' timore kaunti Homa Bay koromo kanyo weche manyien maga mbaka oromo migago kachiel kod mano bende kagi kacha kod ang'i chwelo oyumore bende ang'i yudo weche manyien kama go bende ang'i yudo kowuok e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori jafwambo wa George Juma wotache kaunti ma Migori ang'o temo luwo tienda jatend migawo mar weche somo mano George Magoha odiochieng' ma kawuono mondo mi okel weche matimore e kaunti ma Migori kaka dwarore. Mago weche motenore kod gedo mag klese mag CBC. Klese mag CBC Nyakwar Ramogi Jong mane madhi bedo wich bar maduong' ahinya e kindegi duto ka nitiere klese mathoth monego bed ni gero. Sani atamalo moseger ok chop kata nus mara klese monego bed ni gero mag CBC. Nyithindo mawuok e sikunde mag primary ka donjo e sikunde sekondar madundo idhi gergi e yo machalo nade. Bende gin gi thuolo moromo sikunde makamago kako rikono gi sani mana mondo mi gigero klese mag gorofa e sikunde mopogore opogore kama gintiere. Imiwa pachi kotone kod weche mokelo ni pile ka pile kibedo kod ng'eyo gigo matimore aluora mari. Kisebedo gi ng'eyo tibedo ng'at moro manyalo goyo mbaka makelo dongruok e kind oganda e kinde duto ma wantiere kaka wakelo weche manyien odiochieng' ma kawuono tarik 29 dwe mar 7 odong' mana ndalo 10 twachomo yiero maduong'. Wadhi nyime wadarango gik matimore podi. Mago gin obok mag lowo. Obok mag lowo odiochieng' ma kawuono Nyakwar Ramogi Jong e kaunti ma Kisumo. Mano e kar chung'o bura ma Nyando. Jal madhi chopo kanyo en jagoro mongirore e migawono mar tudruok kod lony manyasani mano mar ICT. Jerome Ochieng' dhi chopo kanyo. Odhi chiwo lowo ma Nyakwar Ramogi Jong gin obok mag lowo ma idhi chiw e kaunti
ma Kisumo. Ka ichiwe kacha kaunti ma Kisumo, gima nyaka wapar ni nyaka sani nitiere obok mag lo maromo 20,000 ma idhi chiw e kaunti no ma Kisumo, tayinya mano ne jodak go mantiere sub county Manyando. Sub county Manyando gima nyaka wang'e ni nitiere chik mane ogol kod jatend piny Kenya ni kapok wuok e apisi odhi bedo ka ochiwo obok mag lo mano nego bed ni ochiwo mago maheo $1,000,000. Nyaka sani jotend migepe kachiel koda jokony magi, jolupgi kachiel kod jogoro mongirore migepe mopogore opogore luoro piny Kenya. Ne waneno gi Isiolo, waneno gi ka gintiere kaunti ma Kisumo. Odiochieng' ma kawuono Jeromo chieng' dichopo kacha, jofwambo man Kisumo dibedo kacha kaluwo tiende ni nyaka sani ote mani ma en go kowuok kuom jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta e kinde modhi bedo kacha kochiwo obok mag lo ne jogo mane pok oyudo mekgi nyaka sani. Mano chenro ma bende osir kod migawo no mar lo ma pacho ka moterne kod daktari motelne kod Farida Karunei ma bende odiochieng' ma kawuono nigi limbe kuonde mopogore opogore e pinywa kata gwengewa makaluo. Odiochieng' ma kawuono obok mag lo ma ichiwo kagi ma odhi bedo ranyisi makare ni gigo duto mosebedo katimore. Wakete mana kang' waluwo tiendgi kendo kang' wayudo gi wakelno gi weche manyien okinyi ma kawuono. Warango kamachielo mana koni Farida Karunei kachiel koda Fred Matiang'i mago jotend migepe mantiere pacho ka. Farida Karunei kochung'ne migawo mar lo, Fred Matiang'i ochung'ne mar arita. Odiochieng' ma kawuono gilimo kaunti ma Kisii. Chenro mag dongruok opogore kendo ka gichopo kari kanyo en mana nonro ma itimo ni gik mage mosebedo kanyo ka itimo. Dong mana ndalo 10 kende oganda dhi e yiero. Gidhi bedo kata mar girumo koso sirkal madhi donjo kendo dhi miyo gi thuolo mar timo dongruok kuonde mopogore opogore. Kisii kawuono wadhi tudore koda Crispin Otieno bende mondo miwa wach kotenore koda twak makamano madhi bedo katimore e kaunti ma Kisii ka gitieko limbe makamago. Wadhi nyime kendo wadarango mana gik moko mosebedo katimore ka gi kacha. Kendo e kaunti ma Kisii gik moko dhi bedo katimore mano moting'o nyaka ote mag dongruok matimore e counties duto. Kang' wayudo Crispin Otieno e yor simu kata achiel kachiel, ang' wayude kendo ang' omiwa chal mar wach nikech kawuono siasa kachiel koda dongruok dhi go touch e kaunti ma Kisii odiochieng' ma kawuono, tahinya bende milambo mar Nyanza kanyo mano mamako gwengego ma Kisii, Homa Bay, Migori. Gik moko dhi bedo maliet e gwengego, wechego mag siasa, campaign ka gi kacha. Warango kena wakelo gi mana achiel kachiel e Ramogi TV. Weche gi wada mana rango nyako Ramogi Jwang' kendo ka wantie wadarango weche mamoko mapod timore. Wadhi e kaunti ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa nyako Ramogi Jwang', kineno mago gige liech, ineno ka gintiere kacha kamano, ing'eni mano ichopo Mombasa. Kapok ichopo Mombasa, we ateri Mombasa kore wang' jowi mar Ramogi TV. Odiochieng' ma kawuono yiero chopo. Wuoth mar kwe dhi timore e kaunti ma Mombasa. Wuoth mar kwe makamano ibago kod grupi mopogore opogore e kaunti ma Mombasa mar nyayo kwe e kindegi ma wachomo yiero. Yiero makamagi madhi timore dwe mar 8 tarik 9 en mana geno marwa ni yiero go dhi timore yo makare. Wuoth mar kwe idhi bagi e kaunti ma Mombasa. Kose bage en gimoro madhi bedo kanyo ka itimo e yo moro makare. Kendo jafwambo marwa Mano George Aoko kani Mombasa dhi temo mondo kelnwa weche go achiel kachiel e Ramogi TV. Chero mar mbako romo wadhi go mbaka kodi bende ka wapenji chal mar wach gigo mosebedo duto katimore e kaunti ma Mombasa. Tahinya wuoth mar kwe, oganda nyayo mana kwe, to en kwe machalo nade? Kwe e kindegi maga yiero ka inyayo mana kwe kod arita makare e kinde ma wachomo yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Warango weche mamoko mapod timore bende achiel kachiel e Ramogi TV. Wakelo ni mana mago bende ka walidhogi mana matimore e konde duto mago mantiere e piny Kenya. Wadhi kanyo e nonro mar Tifa. Kambi mar timo nonro mana kaka Infotrack nosegolo margi odiochieng' manyoro kawuono koromo kanyo saa 4 mar okinyi. Tifa dhi golo nonro ewi jogo malaro kom ten piny Kenya e odiochieng' ma kawuono ni ng'wech chalo nade. Idhi golo nonro ewi yiero mabiro madhi timore dwe manyien. Nonro makamano bende wadhi kelo ni un oganda jo Kenya bende nonro makamagi nosechoponu, bende utimogi e yo moro makare. Nyako Ramogi Jwang' wadhi kelo ni mano achiel kachiel kapodwa temo goyo tarubin ni campaign mopogore opogore titimo e gwenge mage e yo machalo nade. Wadhi mana nyime bende giyudo weche makamagi ka wasaye Tifa ang' warango bende counties mamoko ne ang'o matimore.
Warango kanyo mano jakom ODM mabende oyudo gwelo ni odhi chope od bura mano John Mbadi odiochieng' ma kawuono odhi limo mano Suba. Kochopo Suba nyakora Mogajwang' en mano marango ni yiero otim e yo mane. Kweth mar Azimio la Umoja nitiere gi ting' mane mar neno ni yiero otim e yo makare. Odiochieng' ma kawuono nyakora Mogajwang' bende wamedo mana paro ni e kaunti Homa Bay Mbadi dhi chopo kacha ang'wakelu ni duonde kachiel koda picha mage ka otwa kod jopiny kotendore kod ikruok ne yiero. Kweth mar Azimio la Umoja osebedo ka nyayo mana kampen mar goyo ombulu suit mane wacho kanyo ni 6 piece ben gimoro manyalore. Kampen ma kamago pod dhi nyime. En suit e Azimio koso suit e ODM. Ka Mbadi limo Suba odiochieng' ma kawuono wadhi kelo twak ma kamano achiel kachiel bende mane Ramogi TV. Koro kik idhi mabor nikech hali abich ne Homa Bay kendo ang'o ikonwa wach machalo kamano. Wadarango weche mamoko mapod timore mago weche mag kwe. En alam mar kwe. Alam mar kwe nyakora Mogajwang' timore sub county Mabondo. Odiochieng' ma kawuono dinde mopogore opogore dhi bago alam mar kwe. Mano ka gintiere sub county Mabondo. Mago dinde mabedo kanyo gi mag jo Kopere, mag jo Anglican, mag jo AIC, jogi duto dhi bago romo margi kawuono. Mano ka gintiere county no Masiaya, sub county Mabondo. Alam mar kwe. Kanise mopogore opogore dhi bago alam mar kwe e kar od burano Mabondo. Wageno ni mano bende wadhi yudo. Kanyo wantiere kod George Amolo kani Siaya kendo ang'o luwo wach makamano. Ka wayude wakele mana achiel kachiel. En mana weche makwe kindegi mag yiero. Wada dhi nyime kendo kodong' mana ndalo 10 nyakora Mogajwang' to wadhi yiero maduong'. Ikruoka chalo nade. Nyakora Mogajwang' tiego wadarango weche mopogore kod dongruok mopogore opogore. Wadhi kanyo tiego agents mag Azimio Mombasa. Mane gima timore odiochieng' ma kawuono ka apisno mar ODPP mago jok ma jomin wach rango ni agents duto mag Azimio la Umoja itimo gi yo machalo nade. Odiochieng' ma kawuono nitie jogo ma tiegruok makamano ma ibago tiegruok makamano ibage county ma Mombasa. Joja oko luwo apis mara jomin wach pacho kae kendo jogo duto ka gintiere kanyo en mana rango ni itimo gi e yo machalo nade. Mano registrar mara political parties mano ka gintiere kanyo kachiel kod jok mopogore opogore dhi timo gigo e yo mane ka wantiere mana kanyo. Mano mbaka romo nyakora Mogajwang'. Picha maneno kanyo mago dongruok matimore Kisii. Dongruok matimore Kisii odiochieng' ma kawuono. Cyrus Oguna ma en jaul wach e lo piny owacho nyakora Mogajwang' limo county ma Kisii. Kolimo county ma Kisii nyakora Mogajwang' mano tiende ni odhi kelo gik mopogore opogore. Osebedo kotimo limbe gwenge makaluo kendo kawuono otieko kod limbe matimore e county ma Kisii. Pod wageno ni odhi medo wuoth kuonde ma opogore opogore. Nyakora Mogajwang' mano bende ang'wakelu mana achiel kachiel. Crispin Otieno nitiere e county no ma Kisii. Kendo gigo duto nyakora Mogajwang' ka ang'wakelu nigi achiel kachiel e Ramogi TV ang' ibed kod ng'eyo. Mana kama wantiere kar kae wadhi mana kanyo wadarango chenro no poden mar mbakoro mabiro en twak modhi losi kawuono. Jolonyo osechopo ka jogo mane ni e siasa, jogo ma osiwuok e siasa. Wadarango bende ni in gi ting' mane. Yuko jamna iyuke kanye, iyude kure, iluonge ni yuko jamna, jomoko luonge ni gonya, jomoko wacho kanyo ni tiekri koda sani wawere, tiekri koda mana sani, itiekri kodi dhi kanye. Kete mana ka nikech wan poga tiekra kodi. Chenro pod biro mar mbako romo ikete mana Ramogi TV. Nyinga Cleophas Oluoch. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Jai Lieta Kani Nairobi ma Ramogi TV. Adwaro mana Yesu
Chung kod wende mag pako Nyasaye, ngeso ka ngeso gokinyi, kod injili mapuonjo, gwedho, kendo loko ngima. Chik mana iti ne duond polo. Koa kuom jotich Nyasaye mowal, makelo weche mag geno. Paka malich madongo waseneno ka jawaro chungo. E thuolo ma samoro ji oseparo ne ok nyalore. Ruoth Nyasacha e ruodha. E injili ngima, ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi, e Ramogi TV. Be in kod penjo mora mora? Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth, wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni in gi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, saa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo? Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Good. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ni kwa Ramogi. Mahilo mwende Ramogi na yetu wakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gyo hangla giluo artist kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilungani Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilungani Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakeloni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wonyangege. Ramogi Ajuanga machiegni e chenro mar mbaka oromo kata twaka e chenro mar mbaka oromo. Twak machakore sani nyakango mol kanyo saa 5 mano mar onyango. Nyako Ramogi Ajuanga okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake en weche mabende otudore kod wachni mar yuko jamna mabende sani waseneno ka ng'eny ahinya e kor gwenge mapacho wakae. Kalure ni sani odong' mana ndalo 10 kende to jo Kenya dhi e debe. Gisani jo piny nyalo bedo ni penjore ni yuko jamna ni to enango. Mane wach mabende wadwa twake. Kalure ni sani jo siasa nitiere pap kacha ka gitimo kisera margi marombulu. Jo siasa ka gintiere pap kacha moko kuomgi chiwo omenda mathoth ne jopiny. Nyalo bedo omenda makore lach, onyalo bedo omenda matin. To omenda michiwo makamagi lokruok mane mabende onyalo kelo e paw siasa. Mae thuon wach mabende wadwa twake okinyi makawuono
ka antiere kod welo ariyo mabende wadwa kawo godo thuolo makende mar bedo kod twak machalo kama. Welo mabende antiere godo nyako Ramogi Ajwang' okinyi makawuono gin jogo mabende nitiere paw siasa, to moko kuomgi osebede paw siasa seche moko ponono pod gintiere kod leka mar dhi mbele kod wechegi mag siasa. Wendowa mokwongo mabende antiere godo e studio kinyi makawuono en Rachel Omolo mabende ne laro komno mar od bura mano Mabondo mano e county ma Siaya. Rachel, machiegni ahinya okinyi makawuono e studio marwa. Erokamano. Inyalo mana nyisowa matin ka wachako kata kapok ichako we wakwonga ang'is joneno magwa wendowa mar ariyo. Wendowa mar ariyo nyako Ramogi Ajwang' en Williams Owigo mabende en jachung' kar kende mano e laro komno mar MCA mano ma Kaleru mayudore Nyatike e county mano ma Migori. Machiegni ahinya Williams e twak mar okinyi makawuono. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi e studio kae mar mondo mi wabeda kod twak machalo kama. Kaluwore ni twak ma kamae mar yuko jamna en twak mabende omulo machiegni josiasa masani nitiere paw siasa kata kopogore kod bede man sani nitiere paw siasa kod mago maponono nitiere paw siasa to kaluwore kod achiel ariyo adek moko to koro ni wuok e ng'wech. Kochako kodi Recho, nyaka sani ni laro komno mar Bondo mano mar bedo jaod bura Mabondo mano e county ma Siaya. Wechegi mag yuko jamna e kinde mabende ne intiere pap machalo ka e pap mar laro kom od bura mano Mabondo. Wanyalo mana chako ni yuko jamna ni tiende nang'o ka wachako twak mar okinyi makawuono. Erokamano. Ane jowa mawinjowa ma en gimosebet katimre ndalo mang'eny en mana ni wang'ni oduogo gi nying mopogre. Osebedo gi nyinge kaka mage kiwacho ni wang'ni oduogo gi nying mopogre. Mong'ere ahinya en ni gonya. Tie koda. Losia gik makamago. To mae en gima nochakre ahinya to chakre around 2007 e luwa e korwa kocha Siaya wa kocha. To en gino mose josiasa tiyo godo mondo gilondho mbulu mondo jopiny ohergi nikech society ma wantiere gadiera makende en ni jopiny ng'iyo ni ng'ano ma ofuke ber ahinya ema ging'eyo go ni ng'ama ofuke ber nyalo bet ni e jatelo maber. Omiyo seche moko chuno ni josiasa nyaka tem nyisruok ni an gi omenda kata an gi mwandu ema dimi gimoro kaka koro iluacho ni yuko jamna bedi ahinya nikech jopinye mang'iyo josiasa ni ng'ane ni to be onge go kendo giwacho ni ok aneno na iwuoyo kodgi inyiso gi weche maler to kok igonyogi kata kibiro kitar to giwacho ni mae be onge kuma dhiye. Omiyo pinye momiyo gima kamano timre nade timre nyinge to sebet mopogre to mano e kaka piny oketo josiasa ni mondi nen ni nyalo telo maber moko nego bedie to ichalo ng'ama nyisre ni an gi mwandu maromo. We wawinja ne korka Williams Owigo masani en jachung' kar kende ma Owigo mano ma en jachung' kar kende mano e gwengego mag Nyatike mano e laro komno mar MCA. Ang'eni in sani pod intiere ng'wech mano mar laro komno mar MCA. Nyaka sani nyalo mana ng'iswa ni wachni mar yuko jamna ere kaka ponono oketho kata oduo pap mar siasa gi sani mabende odong' mana ndala par kende to wadhi e debe. Erokamano ahinya. Wach jamna ne nyinge osebedo ndalo moko niluonge ni Mitbilie. Wasewacho ni niluonge ni Mitbilie, niluonge ni gonya tiek koda. Nyinge biro mopogore kinde ka kinde. Gi wakati mochopo. Koro an kaka ng'ama ringo masani be amanyo kura. Kichopo kumoro, dhano odembore maber, to nyaka ang' iwinj ng'ato maduonde bilore i oganda. Mawacho ni, gonywa. Chieng' moro kanyocha romo kata gi japuonj moro ne gi nyithi skul. Koro amosogi to gikona ni yawa we gonywa. Koro kagolo siling 50 kama to ka nyithindo mor. Koro ing'ene nyithindo nyiso kaka hali mar gine ne gweng' ringo. To jasiasa moro amora sani kionge gimoro e lweti minyalo chiwo to koro in matek. To e kinde mabende wacho ni e kinde mane intiere la rally ponono ka intiere kisera mar ombulu ng'ato kowacho ni gonywa kata tie kodwa itimo nang'o in kaka jasiasa kalure ni bende onego bed ni
kanyo ema bende itemo wuoyo kod jogo mar mondo mi gibi gilut ni ombulu. Akono jowa pile ka pile kago campaign ni gonyo tibro gonyu. Kendo jo siasa mochung' taibo nango ni samoro golo gire mar kaka Williams Owigo sani be yuko jamna koso kiyuki. Nyaka yuki. Iwacho ni nyaka yuki jamna kokiyuko to ng'e kokiyuko to muochni. Koro nyiso ji ne kata igonyu kamano to ng'iuru ni jamna no kemigone kura. Wago kura ni mondo maendeleo wadwa yudi tok yiero nikech en contract mar higa 5 to kata angonyi manade onge gonyo manyalo gonyi makoro kunyo ni pi to sani wanyalo nyaka ne watimo nondo moro kata ncha ogola nondo moro mayango ni node orumo e bengi nikech oyudo ni josiasa sani gidhi e bengi kacha tang'eyo ni kinde mang'eny ponono gifunjo node moko funjo node mag 55 moko 100 moko 200 100 kae be ponono nitiere galofu in nyaka sani iseyuko jamna manyalo robo pesa di kama $1.2 mano omenda mabindi isetiyo godo mano isetiyo kata kamano kapodi mako mana paro no gi kanyo ka wado korka koli recho e kinde mabende ne ilaro komno mar od bura mabondo manyaka sani ni wuok e ng'wech ni wuok e ng'wech kalore no kibedo kod thuolo mar ringo mar dhi mbele kod dwaro mari gin ponono achid nade mage ma wachni mar yuko jamna no kelo ni bende mane momiyo ponono ionge ng'wech nyaka sani kosango mano timore wachni mar yuko jamna ponono mano duoni pi kosango mano timore oyo yuko jamna tok no ketho na nikech an achiel kuom jogo mabe ODM no miyo certificate omiyo kinyalo wacho ni rem nikech to an extent ma in candidate up to around 31st of May manen deadline mar IBC I think I qualified to wach yuko jamna gi kaka ji yiero en gimonego wang'i matut ahinya kaka jopiny nikech mokwongo iyudo ni jomoko nitie ma Nyasaye ogwedho moloyo kata mane ot ibo yudo ni Nyasaye ogwedho ng'ani molo nyathiu mamoro to bendi wacho ni lwedo bok romre tibo yudo ni nitie joma oseng'eyo ni joma dwa telo negi gin joma pok Nyasaye ogwedho ahinya oganda wang'ere pod wan piny economically omiyo josiasa moko take advantage mag jopiny giwacho ni nikech Nyasaye ogwedha koro mondo ageng' mwandu nagi koro adwa dhi nyiewo jopiny gomenda ineno to gima kaka an jalony mar governance mano gimo kanyal wacho ne jopiny ni e yor achiel mar ng'iyo gang'o jatelo maber nikech seche ma idhi yuko jamna kendo yuke mana hinya tiyudo ni ibende kaka jasiasa ing'iyo malo kacha ni kara ka donjo to ere kaka dhi duoko omenda na manya tiyo go cha omiyo nyaka wang'i kendo dana ne wacho ni go peksen ing'iyo ni ng'at mochung' ni agenda mare dwaro marwa kaka jopiny ga agenda mare are they in line matiende ni gik modwa timonwa kata koyuko jamna bende dhi konyo wa mbele kae matiende ni kitiyo kata gi $10,000,000 kata 20 pesa nini dhi duogo nang'o nikech it's an investment you're making omiyo nyaka wan kaka jopiny wang'ini to joma obiro nwa gieki especially joma golo pesa mang'eny mokwongo pesa ni oyudo nade nikech ng'amo rango pesa gi luche tok dhi dia ni gole oyaye nikech siasa en kaka biashara iketo pesa moking'e kod odhi duogo kata kodhi timang'o onyalo nyumore molali to nyalo ponono koko yieri to mane kako nyumore ko yieri to ponono inyalo duoke Rachel adwa ni mak na mana paro no gi kanyo wach mori wacho kanyo maber nyama dagom mar penjo Williams Owigo okinyi makawuoni iwacho ni nyaka sani wanyalo wacho ni seyuko jamna maromo $1.2 pesa ni yudo kanye campaigns magi omenda mitimo godo campaigns momiyo kidhi e rallies kacha kata kidhi kisera mari marombolo to ponono igonyo jopiny kati tieko kodgi kati yuko negi jamna omenda mari $1.2 ni igolo kanye osiepena osola osiepena omiya to abende dong' nyaka ambe na bed na ikora nikech nadhi e ng'wech lakini wach jamna ni miyo koka joma vijana kaka koro wan gi joma moko ma samoro nigi paro maber manyalo konyo piny koro ji luor ok sudi nikech jamna miyo kang' nayud kanye kasto bende oketo koro campaign bedo ma koro beche oidho kabisa ma kok inyal to kata mana bura achiel ok digo
To e kinde mabende uyuko jamna kata umiyo jopiny omenda mar mondo mi ponono ulomb wang'gi mar mondo mi gibigi lutnu ombulu. Utimo yo machalo nade, ung'eyo ng'ato kaka kose nitiere, nikech wang'eyo kata ka nitiere josiasa moko maponono ka nyawadgi dhi timo kisera mar ombulu kumoro to onyalo luongo yudhe moko kata jo rowere moko matindo to miyo gi gimoro matin to ni dhi mar mondo mi iket rally kata romo mar nyawadwa cha. In itime yo machalo nade kalure ni yiero mahiga ni bende gino mabende wadwa keto mbele en wechego mag kwe. Wodo makaler machunge kwe osebedo ko kampen osego mar kwe kabisa. Pok wawinjo koko mora mora makendo kanyo to agone erokamano jogo machungo do tek kuom kelo kwe. Mar ariyo en ni ng'eni ng'ama tiyo e sirikal kata ng'ama tiyo kaka un ka ujolendo kiwuok ka ne dhi e pap oko imiyi gime traveling allowance, imiyi wach accommodation. Koro ing'eni joka be kang'o bede bura gibedo piny iwuoyo kodgi donge kinde gidhi to nego bed ni ng'ato ne madho soda moro kuwuoyo kik bed ni bura ji oduokore wach ma samoro go ruko bedo. Koro kang' buro rumo kata kimiyo ng'ato nauri mo nikech kuma ji yae bende bur. Koro an ok ane ni gimoro matin mimiyo ng'ato ni mondo ikaw go kuche. Hapana. An aneno mana ni koro kaka dang' ji obedo kama kata un aneno kuketo pi moro ka chang' wanya modho pi achiel. Koro nikech pigno koro gweng' samoro kuma ikawe bor. Ng'ato be nowuotho ka biro dayo moti to biro e rally ni. Ok ng'eni kang' imiye kata piki moro chope ot. Ok ni nyiewo kuche. En mana ni miye thuolo mondo mi owinji ni to sera mane ma in godo gima kichopo to nyalo biro timore. To koro in e kinde ma iwacho ni ponono kibedo kata piny gi ji to inyiewo negi kata chai moro, inyiewo negi kata soda moro, ponono inyiewo negi kata lunch. Be nitiere kiwango ma ponono iketo ma onego bed ni tiyo godo pile ka pile koso timore yo machalo na kalure ni wach masani ni wach ni omako kor gwenge mapacho kama kata an ponono kaka Joyce ne bed na chung kadhi kumoro ta adhi kanyo gi dhoga no to onge kata ng'anya winja. Dhogi nono to kinyadhigo. Nyaki bedi kiting'ori matin kidhi romo gi joge. Koro en mane kiwango ting'eni koro amba ng'ama ringa go campaign. Koro kiwango mara to nyabedo sicha matin lakini ka wuok e dhot na dhi romo gi ji to nyaka mandra. Kech en ma koro osebedo kaka culture marwa. Ma kata ing'eni ji kodhi kata State House ka. Dongi ji yama naka buonjo. Koro ok dang' waket ni wan piny kocha ka ji obiro irwa to koro opogore. Ng'eni mano koro imbe ringo ka koro chalo ni ok iluwo chike mag mpira migoyo na kaka onego luwe. Koro mano ok linwang' kaka ifaulu. Lakini jowa be ong'eyo. Nikech ing'e kaka wan wachung' dhano chiko. Koro ng'eni ji ochiko gite kata in to ji auchiel ang' oromo gi ng'ato ndeso donge. Koro giko ng'eni kuro ok ang' ni ng'ade deuchiel. Nyaka ang' iamua igoch ne ng'ama ing'eni konang'o nafas to nyalo kelo dongruok. Kech mane gima jowa dwaro. Arecho kabiro kor kakori nitiere kaka pesa makamagi kata wuotho e kor gwenge mapacho. E kinde mabende josiasa nitiere kisera margi mar ombulu. Gin jomage ma ponono wanyalo wacho ni gigeta ahinya kod omenda gi mabende gichiwo kalure kod kuonde mopogore opogore magitime kisera margi mar ombulu. Kalure ni wantiere kanyo kod rowere, wantiere kod mine, wantiere kod joma chuo, joma mine, jogo ma nyaka odak kod ng'ol. Gin jomage ma ponono gigeta ahinya kod omenda gi magichiwo asasa sani e kinde gi ma wachomo yiero. En wach malit ni seche ma josiasa wuok joma ging'iyo ahinya gin jo rowere. Ang'o momiyo rowere gi nikech rowere mang'eny. Omiyo itemo mondo itim ang'o mondo imor chunygi. Gima tin achiel ariyo mitimo ang'o mimiyo gi informo pesa. Tem wanyisogi kaka josiasa seche mowuotho to wanyisogi ni winj gima nyalo konyi ok siling 50 kata 100 ma jasiasa mi kawuono to ka Nyasaye oyie modonjo tidwa chandri kuom higni 5 kendo. Omiyo chikiti ne gima ng'ane dwa timo e ngimani manyalo loko ngimani kata kopogre gang'o gi jamna midhi yudo kuome. To bende ng'amo miyi gimoro nono to kawa lakini kik moni yiero jatelo maber nikech ineno ni Nyarawila kaka niluonga ni Nyarawila nikech anyawiyoma ni Nyarawila obiro to ken maber ahinya maonge kuma dhiye. Onge direct correlation, if I may say, ni ng'ani nigi pesa makama kuro dhi tiyo n'oganda maber ahinya. Jowa onego bed mariekie zaidi nikech wane mwasechandre ni seche ma ng'ato miyi pesa maber especially rowere mano ng'ama ok dwa ni dongri
nikech dodwa ni dongri ok di yudo thuolo mar biro bet kode ni lawe ga piko chakre gokinyi nyaka godhiambo. Dine tiji moro mabomiyi 30,000, 50,000 moro ma inyalo doge odi ka dwe rumo. To seche miluwo jasiasa ne 100 times 30 days en pesa di mana 3,000 shillings. Omiyo nyaka wabe wang'e kaka rowere ni josiasa mabirogi ni agigi nang'o ka ng'asego ne ombulu nikech ane momiya pesa maber ni ne makori telo ne vijana ine makadhi kama kama to organize mi pesa ipogo tidongi mari kata 500 kende. En mana 500 nyaka tarik 9. To bang' tarik 9 kendi duogi timni nadi ichandri. To kiyiero jatelo maber kata ogonyo oyuko nu jamna kata koyuko tidhi yudo ni jatelo no dhi nyayo kodhi madhi gero gandawa ma ibende kaka ng'ama tin inyalo timri nadi inyalo konyrigo. To again joma wa target kaka josiasa gin joma mine. Ang'o momiyo joma mine bende ema ponono imanyo kod omenda ni ma sani ji luonge ni jamna miyuko? Joma mine king'iyo kaka society osebet chakre chon wan joma nok puonji joma ing'eyo koro ng'ama miyo kendo bende onge gi konyruok moro mandha madimiyo ng'eng'o owach ni onge gima miyo dhi chiko ita ne ng'acha mondo awuog gi siling adi 500. Tibo yudo ni mama ni dhi kacha mondo wach ni kawuono aduoge gi ngomena moro aduoge gi wiu moro nikech jasiasa timo nadi ogonya. To seche ma empower kata ng'ama mama kata ng'ama nyako in the next 10 or so years nyathini ok bibed kaka min gi nen noluwo jasiasa mondo gonye. Omiyo nyaka wang'e ni josiasa mabirogi gin gi mpango mane mar loko ngima wa kiny ok mana ma kawuono to chamo momiyino ting'iyo ni jasiasa mobiro wacho wach machal nade manyalo kelonwa konyruok sana e ngima mabiro. Kik wabed mana joma rango iwa masani kende to ngima wa makiny. Nyako Ramogi Ajwang' amedo paro ni okinyi ma kawuono thuon wach mabende watwake otudore kod wach ni mar yuko jamna e kinde mag yiero. Mano en matiende ni josiasa sani owuok oko ka bende gichiwo pesa mathoth ne jopiny. Ma bende jopiny moko luongo ni yuko jamna, jomoko luongo ni tie koda, jomoko luongo ni gonya kaka yorno mar sero ombulu kowuok kuom jopiny. Kintiere kod ote kata penjo moro amora inyalo chwalonwa e namba mar ote machuok ma en 23600. Facebook kacha wantiere live iyudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduoro, Twitter handle @JoyceOduor_. Ote penjo mora mora ma intiere godo wabiro somo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kabiro korka kori Williams Owigo. Sani in ilaro komno mar MCA kichunga kar kendi matende ni independent candidate. Ang'eyo ni untiere kod jomoko e ng'wech machalo kamae kata maket kod maponono party kata duond bura nomiyo otiko mar mondo mi olara kombe mopogore opogore. King'iyo e kin jogo machung' kar kendgi kod jogo maponono party kata duond buche omiyo otiko mar dhi laro kombe magidwarogo. E kin jogo machung' kar kendgi kod joma party oyiero, joma gi maponono chiwo pesa sasa ne jopiny. Ang'o momiyo gima chalo kama nyalo bedo ni timore? Pesa to chiwore mana marom. Pesa chiwore marom, onge magolo malo nyawadgi. Onge ng'ama ingo nyawadgi. Ena niya, ing'eni wach pesa campaign ni be nie yore ariyo. Nitiere ma koro iluongo ni gonya, to en mana ni koro yaro tie wach mar gonya ji odwa keto malach ahinya. Ing'ene ka ikawo jo pikipiki moringo go kudhi wuoyo gi jomoko tiolo negi fuel gimbe gichamo lunch, mano ng'eni ok igonyogi. Mano timo mana facilitation, gitiyo migine agina. To ka ji obedo kumoro tichopo achopa samoro kikalo gima gitimo onge tindeso negi gimoro, mano to koro igonya. Koro e joma walero godo kata mai kuonde nikech ambe koro kaya Migori ang'e ji koni gi koni, joma chung' kar kendgi gi joma chung' gi party ngufu ji to dwa mana romore. En mana ni koro party ng'eni nigi ginene nigi maino mapek ma kinwang'o ka ja party no ka embe party ng'eni ang'o miya gimoro samoro mbunge moro governor, koro party bade lach. Koro samoro nyalo bedo ni wajo mochung' kar kendgi oda yombo to mana be mana matin, ok ni ma sasa madang' wachno ginene. Kech kaka kara ng'ama be nigi party tema be kendo koro desore kabisa.
Koro wadira maber. Rachel Korkakori, in kaka jalno mabedo lonye wechegi mag telo. King'iyo kipimo kin jogo mochung' kar kendgi kod jogo ma party nomiyo tiko mar dhi laro kombe mopogore opogore mag siasa. Jomage maponono nikech iwacho ni wachni mar yuko jamna kata chiwo omenda asasa ne jogo madhi luto ombulu ma jo siasa timo sani nochako mang'eny e higa mar 2017. To waseng'iye kinde mag yiero mokalo joma chung' kar kendgi osebedo mang'eny ahinya kata kipimo kod kinde mokalo chien. Wechegi nyalo bedo ni magi weche ma meda ahinya wachni mar yuko jamna e kind jochung' kar kendgi kod joma party oyiero kosango matimo. Joyce, adiera makende ni kichung' kendi kaka wadwa Williamson Owiko, tinyalo tiyo gi pesa mang'eny moloyo ng'ama nie party. Chuni nikech ang'o? Idwaro moro jopiny mondo inyisgi ni okonyiso ni nyaka beda i party mondo atel. An gi nguvu na kaka Owigo, an gi nguvu na kaka Rachel matelo ne mar nyisruok na nyalo telo n'oganda kata gi resources maga mango, mwanduna mango. Iyudo ka ja party mana kaka wacho onyalo ka obire ward kaka in his case obire ward mare. Tibo yudo ni MP cha onyalo lure gi MP to chieng'no MP nyalo gonyo ne ji. To bende ok duto, iyudo ni seche moko inemi organize kaka MCA makanyo. To jogi kendo biro weya kanyo hach mabe ok omi support at all, even though ni un kod gi party ang'o achiel. Omiyo seche moko yudi ni itima tekie moloyo ng'ama nie party nikech ng'ama nie party nyalo yudo kony ka women rep obiro manie party gi, ka MP obiro in case ni idwaro bet komar MCA, ka governor bobiro manie party u. Tibo yudo ka dhane makoro ng'iyo ni jatelo maduong' emotimre nadi obiro koro kony bo wuoke kar jatelo maduong' moloyo jatelo ma wan go mar at ward level. But adiera makende ni seche iyangri ni dwaro telo to kinyalo overlook ni ng'ani en ja independent koro atigi pesa matin na dikra nikech not all the time party bomi. Party nyalo mana mi merchandise kaka ogudu, t-shirt, gik makamago ineno mondo imorgo jopiny. To pesa ng'enyne to wuok mane ofuki in mane wacho ni idwa timo idwaro telo. Omiyo kwa nyalo wacha ahinya bende ni ng'ama ochung' kende koro obotiyo gi pesa kata matin kata ng'ama ochung' gi party dhi tiyo gi pesa matin. Otiyo ma gi pesa matin in the sense ni jo party nyalo miye merchandise. Koro o save kar gik madoloso kako gudu aprons gik makamago ineno and like ng'ama ochung' kende chuni ni gigo duto ine mitimo gi pesa mari. To wachni mar ponono chiwo omenda kata ma jo siasa sani chiwa sasa ne jogo madhila ne jo piny sani en wachno mabende in kaka jalonye weche mag telo ing'eyo ni oken ratiro oken gino monego bed ni timo. Kopogore kod wachni mar yuko jam jo siasa onego bed ni timo ang'o gi kinde ni wadong' mana kod ndala pato kila ng'ato gombo ni oyombe komno mabende odwaro. Gima sebedo kawacho ne oganda wa sana ndalo manyocha ringo ni chikuru itu maler ne gima jatelo wacho ok kata gima joge maluwe wacho nooro. Nikech yulo ni hold jatelo ni accountable gi gima no wacho gi dhoge. Joyce ka ori ni dhina wesa kwa ward for example ni dhi wuona gi jo barchando. Mano manie notsa kwa tiyudo ni jo barchando bo winji to wacho ni mama nooro Joyce no wacho kama. To seche moko mago gik miwacho gi pachi ma anto natimno nade aonge go. Omiyo chikuru itu ne gima jatelo cha wacho e dhoge. Nikech jogi to nyalo oro nikech eno ong'e wuoyo gi jopiny. To jogi ong'e wuoyo gi jopiny. Waseneno kuonde ma gibedo hired mondo gidhi gimor jopiny gi wach. But gima jatelo wacho e gima inyalo hold accountable. Ni iwacho ni biro timonwa kama chieng' ma kama inyalo kata producer a video clip mondo jatelo no ka weche mowacho gin weche madiera ma bende onyalo timo ok ni mag moro jopiny gin weche ming'e maber niya kaka jatelo mar mbunge tije gin tije adek moyangi bende ng'ani nyalo dhi ma wach kata e od bura kacha o come up with even a law a bill moro manyalo konyo gandawa. Bende en ng'ama dhi represent you maber. Ben ng'ama ung'eni nyalo oversight the executive. Koso en ng'ama ora nikech onyiso uni an kuse ora adhi gero no school to is not within his or her jurisdiction.
Omiyo nyaka wang'e ni ng'at mwaoro ni en ng'ama bende understand tich mwaore nodhi otim, koso en ng'ama dhoge mit mok nyal konyo ogandawa. Koro en kwayo mara sana sana, nikech wane mwasego ombulu to wachako waduogo waywak chien kanyo ni yawa nwayiero jotelo marach, koro ne kaka wan wachandre, kia nochunwa gi jotelo. Seche midhi go ombulu, idhi go ombulu kendi, onge ng'amonyisi mokawo bunde okete ng'uti ni kokigone nyarawilo ombulu seche ka in mana ng'ata di achiel gi Nyasachi gi Nyasachi undi adi jare. Omiyo wan go opportunity mar yiero jotelo maber kalure gi weche mane jotelo timre nade wachonwa oko kae. Koro isego gi peksen ming'enia ng'ani wacho na wach momora, en wach mar timo ang'o manyalo timo. To again gimoro timre Luo Nyanza, especially Luo Nyanza, ni nyiswa gima isetimo manyiso ni jatelo maber. An naamua nadwa donje siasa higni madhi mana 20 mokalo katin malich. Omiyo asebet ka wuotho kang'e nadwa timo ang'o, adwa donje e yor mar siasa. Ibo yudo ni kaka nase pare chon no, koro atimo gik moko mamoro jopiny mondo kochopo mbele kacha to jopiny bo nyisa ni yarawila ni setimonwa oganda wang'o. Ineno tanyisi na kunyo cho kacha, nagero kanisa, mano konyiso na nyalo telo noganda. To bende bing'eni weche gi mag ponono kaka mana kakisewacho makaradwa ni mak na mana paro no gi kanyo Rachel Mondi awinje pacha William bende. William, ine kindego mabende intiere kisera mari mar ombulu, iwacho ni in bende nyaka sani iseyuko jamna hinya, iseyuko jam wadong mana gi ndalo 10 kende ka poni ponono yieri to ponono ibiro neno ni jamna mani yuko ponono omedo nyago lemo mamoko, mano nyaka sani pod ok wanyal wacho. To e kinde ma ponono intiere kisera mari mar ombulu, e kinde ma bende ponono iwuotho kacha ka iwacho ni moko gin kaka yuko jamna, ponono kingiso kata ja boda boda iketo ne fuel mar mondo mi okow kumoro, mano tiende no yuko jamna. Thothne e kinde ma bende utimo kamagi un kaka josiasa, Recho osengiso eyo makare korka kore, gin jomage ma ugeto kod omenda makama, to bende gin adiera ni e kinde ma koro yuko jamna ni gin jogo mabiro luto ombulu adiera, kose gin mana jogo ma bende ora kacha mar mondo mi obi ocham pesa mar, nikech kata e campaign mago matimore kata e pacho kae ne jogo kata malaro content Kenya, wasewinjo kata ka josiasa moko ngiso jopiny ni chamura chama pesa ne to kik ulut negi ombulu. Ine kinde ma itimo kamae, ibe in gadiera ni jogi biro luto ni ombulu, kose itime yo machalo nade, to igeto jomage ahinya ahinya? Ing'ene jomago kura gin jomadongo, ok gin nyithindo. To jomago kura bong'eyo ni wan gi shite ma wan godo monego bed ni sirikal koluwo kuom jotendwa moyiero konyowa e yudo solution. An kawacho mana mar campaign mara, aloso manifesto maber magolo copies mang'eny kabisa makaromo gi ji, to gimakwongo makwongo amiyo ji manifesto nana. Akonoge ni kodhigo kura koro idong' ng'at achiel gi kalam to bi ipondo igo kisiri, gochi ne ng'ama ing'e ni ka wach pi chendo to dhi loso, gochi ne ng'ama ing'eyo ni ka barabara monego losi to dhi kelo, gochi king'e ni koro kaka devolution obiro, telo mag gwenge nyiso no siptendewa nyaka koro bed gi jolony maber, nyaka bed gi yath, nyaka bed gi mashinde ma ipimogo kata mana tuoche mopogore opogore. Koro an gi adieri ni jothurwa ka dhi go kura to gidhi gocho ne ng'ama oromo gi gima dwaro. Nikech be kami kata kuom mfano ing'e ni jowa sani kora wach ni higa madwa dhi kok 25 to 30 jowa wan wasebedo kwagone jakom Raila Amolo Odinga ombulu. Onge odiochieng' ma Raila osekono ji niya ni riedura gonyu. Nyiso ni jowa gocho ne ng'ato kaluwore gi sera mare, gigocho ne ng'ato kaluwore ni tijno be oromo. Koro en mana modongi to kiwacho ni jowa gocho ne ji kaluwore kod sera margi, kaluwore kod ponono manifesto mauche, tango momiyo wachni mar yuko jamna pod nitiere. Dak udhi adhiya kacha to uwuo kod jopiny ting'ise achiel 2 3 abotimo numa maonge pesa mora mora ma uweyo gi go. Na nyisi ni ya kigo Recho makama kaparo no kanyo Mondi William Sikiti. Na koni ni kigo bura ing'ene ward duong', constituency duong', county be duong', to kigo bura nitiere joma biro ya kona machielo mabor kocha kabiro kumobede kanyo wuoyo. Nitiere joma biro ya kumoro mabor ma mondo miyangi nwang' thuolo mar dok
in ng'ama noluongo bura part of facilitation nyaka en chwani pikipiki moro giyudo gidok gari moro gitimara na giyudo gidok kaka an kigolo posters ni recho nitie joma dhi muono posta go kawuotho ka muono gi kone gi kone donge jogo nie tich mano koro ok jamna koro kata ka nyisi ni gira moro sadhi kanyo ok ni koro na kono jiniri eduru apogu pesa hapana en expenses manyaka bende in ka kech kata kwa biro ka koro unu bedo jong'wono nuluongowa mok wachulo gimoro to kawaida nego bene kane wan ka airtime mwayudo ni ne en gima ichulo koro ok ni wayuko jamna ne Royal Media en ni gimoro amora nigi nengone ma nyaka ibed godo kalam ni kaka andiko go ka nyaka ne nyiewe to ka nyiewe kora wach ni kata iromo gi jopuonj kwa mfano ing'iew ne gi writing pad kena ok ni kalam mimieno ni koro jamna ne nyiew go kuche i-facilitate mondo meeting otimre nade ofaulu koro ok apar ni ing'e ni koro kaka wan kata karwa joma osebiro gi pesa bete nyaka ne tend gwenge mar revolution bi osebedo kalwar koro ing'e ni koro an be gi kanyane mane bet noda betin kabisa koro an gi geno ni nikech jowa osebedo ka gocho ne ng'ama node tin ok an ma koro nafas odonja dhi donjo go anyumra atinege nikech ing'e ni ka bende ogoch ne ng'ama be osenyumo pesri mang'eny e wach siasa to kiyiero odhi dwaro ni bugo mane odong' cho timre nade odino sama odino no pi moro mane onego kuny koro ok kunyre osiptal mane onego gere koro ok gerre koro momiyo jowa bo onego bed makini kabisa kasto pesa go be girang gi nikech jomoko bo biro gi moko kanyo ma samoro kidhi nyiepo inyapo ka polis bende olawi e dho duka koro ing'iyo to ka ang' gigocho tigochi ne ng'ama ing'ene ka ang' ochung' to weche uwe modhi wacho kech kaka nyame Recho nowacho tij josiasa thothne kopogore gi gavana gi president kaka mwadwaro ni mondo wachung' ne jowa gimiluongo ni representation to wadwaro ni mondo wadwa lok bende chike gimiluongo ni legislation to wadwaro ni gavana kokelne pesa kata president komi pesa mbunge marwa nyaka bed ni nyalo timo ne executive headed by the president oversight e county kocha chande the head of the executive en governor nyaka ngo bed ni ng'ama nyatimore nade nyatimo oversight to ng'e ni ng'ama oketo wach pesa mbele asasa ka gavana ang' chamo pesa ok onyak were nikech embo dwani mondo miye moro gi chien koni mondo ling to bende apenji kacha ni kinde mabende kata kamano kata itemo wacho ni ponono kiromo gi ji inyiew ne gi soda kata kiromo kod jopuonje inyiew ne gi gigo magindiko godo kata kalambe mano tiende ok ni yuko jamna in thothne isewacho ni ponono isetiyo kod omenda ma kore lach wanyalo wacho ni kore lach nikech en omenda mathoth kata kamano iwacho ni in korka kori iyudo gi kowuok kuoma osiepe magi mabende solo ni to be nitiere moko mabende ni manori godo kapok idonje paw siasa jomage mathoth ne ugeto kod omenda machalo kamagi penyono pok ilero na yo makare ing'e ni buche miketo ahinya mag siasa koro an nyaka be nyachak ringo joma bire buche mang'eny kabisa gin joma mine gi vijende ahinya mine ok lew ne bura kiluongo bura mine joma beyo gibiro gibedo ting'e ni mama be kanyo biro bedo kanyo gimbe gidhi wacho weche gi to ka ineno sama un kanyo no nyathi moro be nya bedo matuo be sama un kanyo mogo wach siasa no koro ngene ka nin gi 50 madong nyathino be otero hospital odhi ok da ikon nyathino ni an ok ayuk jamna nyathini otho hapana nitie gima kaka dhano kata in ki ya Nairobi ka idhi e kor gweng' dala kocha chande idhi moso dayo dani koni Joyce miya sukari momiya go Nairobi ok ni kore igonye ni kore gima miwache manyako tim enene kaka wajo Afrika chon kata kane dhi rigwacho ni rito pinje gi kingi kidhi ka kingi no ka raia oting'o gire motimore nade odhi godo to ebe ang' owacho weche machando gi mondo gini ng'ato otimore nade olos ne gi chien koro ok an ok amini ni gimoro miyo ng'ato ni kore nyiewo go kuche adwa ni makna parono gi kanyo matin Recho Limbe abiro kuomi makna maka parono gi kanyo matin kalure ne chenro ni mar mbaka oromo bende wabedo kod thuolo mar tudruok kod reporters magwa mayudore e kor gwenge ma pachoka mar mondo mi jopiny bende ochwal duon gi kotudore kod thuon wach mabende watwake okinyi makawuono gi thuolo ne adwa ni waringa wadhi nyaka e county ma Mombasa mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa mano George Aoko mar mondo mi olernwa ni ang'o matimore Mombasa gi sani George. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma kawuono jotelo mag dini mopogore opogore gi jo kanisa owuok oko mar wuotho ka gilando wach kwe e kaunti ma Mombasa kae to
to chutho e sechegi makoro odong' ndalo matin kende to dhano dhi e yiero. Gikone giseyudo ka nitiere weche moko achiel ariyo adek mosebedo ka pusore e kind josiasa ma gin go giluoro ni samoro nyalo kelo tulo e kind oganda, omiyo gikone ka ber to kawuono giwuotho e chuny boma mangima ma Mombasa ka gitemo mana wach yalo kwe. Kama nitiere ni antiere kachiel kuom jodolo, adwa mani ochakna chaka gi nyinge to nyisa ni to ang'o miyo giamua bago odiochieng' ma kamae kata romo ma kamae ndi mondo mi giwuothe koni Mombasa ka giyalo weche mag kwe. Chakna chaka gi nyingi. Nyinga en Bishop Philip Mark Oricho. An achiel kuom komiti mag NCCK Coast Province ma kawuono wan gi wuoth mar lando kwe e piny mangima, nimar Kenya kae osebedo ka tula wuok e seche mag yiero kendo bang' yiero. Koro mission ma wan go kawuono en lando kwe kendo wapil ni kila ng'ato mantie e jamhuri mar Kenya ka mondo ong'e ni kwe en gimoro maber e ndalo mar uchaguzi. Wadwaro mondo vijende ma osebedo kitiyogo marach gi josiasa mondo okel tula e Kenya, chieng' ma kawuono ni walando ni gi kwe mondo gibed gi kwe kendo wabed gi yiero maber marumo maber gi kwe. Kendo ka yiero ni oserumo, ng'ama olo ber mondo oyie ni oloye, to ka nitie wach moro kar kelo tula to odhi e kot mondo kot oamua. Mae gima walando kae kawuono. Akina nyaka sani kaka jodolo e kaunti ma Mombasa uneno ka weche chal nade, weche mag arita, weche kaka kampen dhi nyime, weche mag siasa, nyaka sani uneno ka weche chal nade? E sechegi eki wasebedo kolando kwe kuonde duto. Mamayo ke mokwongo ma sani kaka awuoyo e Ramogi en nyiso jopiny ni Mombasa e sechegi eki kwe nitie, to nikech message motero ni oganda. Kuom mano pok waneno tula moro amora nikech wayango kwe kuonde duto te, kendo wabedo gi mukotende chakre ward, constituency level nyaka county level. Waseromo kodgi kendo wasemiyogi manifesto mar NCCK mondo gibed gi kwe kendo giyie ni ka olo ng'ato to kik mondo kel tula, goland kwe kendo oti gi yor kwe. Erokamano ahinya. Erokamano. Wayude bende jadolo machielo kaendi, ang' ni chaka gi nyingi to nyisa ni lengo maduong' mar wuoth ma kawuono time e kaunti ma Mombasa kani en mar ang'o? Nyinga en Reverend Canon Richard Otieno. An e Secretary mar National Council of Churches of Kenya e kaunti mar Mombasa. Gimomiyo wawuotho kawuono en ni walando injili mar kwe. Wang'eyo ni koro sani wan e kipindi mar uchaguzi. Koro gima watimo kawuono ka wawuotho e CBD mar Mombasa kaeni en ni walando kwe. Wadwaro ni mondo higani ka wadhi e yiero mondo watim kamano koda kwe. Koro wabiro woko kae mondo wawuothi kendo ka wawuoyo kod jogo manie Mombasa County ka wakwayogi ni kik wabed kod violence kata michafuko makagika e kinde ma watumo uchaguzi. Nikech wang'eyo ni ka wabedo kod violence kata michafuko makagika, gima biro timre ni ok wadhi mbele in terms of development. Koro wadwaro ni ka wasetieko yiero to mondo ji ong'e ni life has to go on. Koro mano e gima omiyo wan kae kawuono mondo wanyis ji ni wadhi wayieruru jotelo ma wadwaro, lakini nyaka gibed ka ging'eyo ni ka wasetieko general election, Kenya ni nyaka wabed abeda e achiel. Kenya ni nyaka wadhi adhiya mbele. Koro mano e gima wadwaro ni wayalo. Kendo jogo duto ma wang'eyo ni gin wahusika, particularly those who are candidates, aspiring candidates. Gima wacho ni ka wasetieko yiero to wadwaro ni ng'ato ka ng'ato accept outcome mag uchaguzi. Akani nyaka sani ineno ka weche ang'eni josiasa sani dhi nyime gitimo campaign mag dakika mogik kata kipindi chalala salama. Akani nyaka sani uneno ka campaign gitayo maber koso uneno ka ng'ikruok moro pod nitiere? Nikech wasebedo koda forums mang'eny ka wanyiso ji mondo gibed kod kwe, kendo wadwaro ni joti kanachiel. Sani waseneno ka wadhi maber. Koro forums wasebedo go e county mar Mombasa ka wawuoyo koda ji to wanyiso gi ni wabeduro e kanyachiel. Waseneno ka campaigns dhi maber kendo kwe nitie, kendo mano e lamo mwan go ni ka wadhi mbele mondo kwe obed abeda e county mar Mombasa. Erokamano bene. Thank you.
Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV en wuoth ma jotend dini mopogore kawuono wuotho e kaunti ma Mombasa ka gikoni giyalo mana kwe to chutho e sechegi modong' mano ndalo 10 kende to dhano timo yiero. Wabro lero ne janeno maro mar Ramogi TV kaka weche dhi nyime e kaunti ma Mombasa kae kuma odiochieng' ma kawuono ni bende wang'e ni apis jandik duond buche mag siasa kawuono obago romo gi jogo kata agents ma nie riwruok mar Azimio la Umoja e kaunti ma Mombasa kaendi ka bende itiego gi mana weche mag yiero kaka ginyalo bero chenro mag yiero e kaunti ma Mombasa kaendi mondo mi kochopo kinde mag yiero to koro gido ka weche duto nitiere e yo makare. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa kama jotendo mag dinde mopogore opogore bago wuoth mar kwe e kaunti ma Mombasa. Weche ma kamago ang'eyo ni wabro yudo kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi Tv kapok wadhi mbele kod twak marwa ni kendo waring wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo nitiere okinyi ma kawuono mondo en bende onyiswa ni jopiny to wacho nang'o ahinya to kotudore kod thuon wacha ma bende watwake okinyi ma kawuono. Millicent, ichiwo nade boma ma Kisumu kono to wachni mar jamna jo Kisumu wache ang'o odiochieng' ma kawuono kata kindegi ma bende odong' ndalo 10 kende to jo Kenya dhi e yiero. Millicent. Erokamano ne Joyce, achiel kachiel kwa wuok Kisumu kuma bende wan ahero ma bende wadakawe pa jopiny kotenore kod wach ma bende wan godo e studio wa ma bende en wach motenore kod weche mag yuko jamna ma bende ong'ere ahinya gi dho luoni gonya ma bende thothne jochung' timo ne jogo ma bende kata joheragi maluwo bang'gi kata masirogi kotenore kod lek mag mopogore opogore e kombe mag siasa. Ka kamano achiel kachiel ang' na chak kodgi mondo mi gimiwa pachgi kotenore kod wach yuko jamna. Ichako gi nyingi tinyisa nini ang'o miparo ni ji oheroga wach yuko jamna weche mag gonya e ndalo siasa ne kamera. Basi an giluonga Duncan Odhiambo awuod ahero tura but yuko jamna to yuko jamna ni ng'ini sama ng'ano biro ma ngechina ne dichiel higa ok inyal nene pile ka pile koro nyaka sama obiro no nyaka ogelnwa gimoro e ko bedo kod gari kata kwa gone koro bedo kod gadieri to lakini wan ma youth to okwamor ahinya okwamor ahinya gi sani chunywa chwer ma gima timore mwadwaro orano beda kamoro achiel makata kwadhi gombolo to wambolo wadhi go gi kwe ng'ama ok idwar kata ok idware kik idhi kel tulo kama igo e kora tafadhali ngesi kaw gani wan ma youth wan ga jomo fusa next iluonga ni Onyango Shombe wach ma en go en kama gima biro e wach mar yuko jamna ni biro kaluwore gi ido ka jogi jotelo gi joma biro ni chung kagi ido ka seche ma wach mar siasa pok ochakore ido ka gin jok moko mawuor makati dhi e miechgi ni mondo gikonyi to ok ginyal konyi koro ka giwuok oko gi pesgi go ni gibiro mondo gi campaign go tido ka koro mane e sama wambe wakawe ondamo mar timang'o mar chamo pesgi go nikech mane seche ma wambe wanyalo chamo pesgi go nikech ka sa mar chung pok oromo to ok inyal kata mana dhi e miechgi ma gikonyi. Erokamano ahinya machiegni mondo imiya pachi e wach yuko jamna. Ambe ka chiwo pacha e wach yuko jamna jowagi osebedo kalalnwa kinde duto adieri sani ginyenyore kendo giwuotho gi jamna ma wambe wayie mar yuke omiyo kwanyalo nwang'o thuolo ma kaka wanwang'o thuolo kawuono adieri wayuka yuka ma ok waluor nikech mago peswa. Iluonga ni Lawrence Otieno Okal elo ahero wach wan gi sani wadhi e siasa to gima timore wan sani wadhi agenda mar pikipiki koro wawuoye wach yuko jamna in gi paro wach yuko jamna koso an iluonga ni Steven Ochengo Wino awuoye wach yuko jamna ni jamna wasebedo kwa yuke ne wachako yuke nyaka ne jogo duogi jotelo gi gibiro nwa gi jamna to githuogo jibe mondo odhaw iyudo ka ng'ato samoro chulo ma youth pesa mondo odhi odhaw gi joma moko mochung' kocha to mano ok en gima ber koro temo kwayo ma youth ni kik ti kodwa jotelo manynwa tich bwana. Erokamano an iluonga ni Bernard Chieng' an aja ahero ka
kawuoyo wach yuko jamna pesa migolo miyo josiasa miyowagi an korka kora ok ahere ahinya lakini ok ikele nikech ging'e ni gilal kuom higni mang'eny mane ma gibiro mondo mi giconvince go ji mondo gonegi kura to an korka kora ok oberna nikech tokeno inuang' ka jok osegole matin omiji ji gore wagore chien tokgi to gin gidhi to bang'e no ka gisedhi to gilal mana kamano koro mian korka kora to ok ahere ahinya ok oberna adwa ni mondo water ng'ato kaluwore gi ajenda mare kata polisi moselonwa ok ne oyukonwa jamna. Erokamano ang' nakaw nyadendi mana mapiyo piyo nikech sabe ok ni kodwa. Iluonga ni Caroline Adhiambo. Ambe korka josiasa wa masani gikelonwa pesa to ka gisekelonwa pesa to ok miyowa pesa go gidhi gilal nono. Sani kijende wan go kae maonge tich monego giminwa tich sana joma oluora ka gin jopeng' jowatu ywagi makata sani nitiere kijende makoko mag tani ne gwendeno ei pengi magikawo go jokuoge be nika mamayo gi pengi go eko sechego kata gitero report onge wach moro amora mikawo motegne wachgo minewa wan go kama loko grube moko biro kama olo ji pesa odhiambo waringo kilawa ne wach pesa go mondo mi waduok pesa tamwa duoko koro jamno mwayuko ni to ok nyal konyowa en gima wachame dhowa sani to kiny ok onyal konyowa koro mana nyabo kawo ng'at mogik nikech sa mayowa wang'wa an kawuoyo wach mar an kawuoyo kuom wach jamna to jamna miyuko ni wan waneno ka sira nitiere igole tiringo kode to kura bidwaro ni ibodhe ogo mano gima onge lakini amolo ringa to telo dhi kawo gidere gi nyinga wuon iluonga ni Henry Otieno nyinga mar stage ka iluongo notice wadu awacho kamae jamna en olamo maduong' tiendo dhi nyaka piny kucho nyaka county yuko jamna to koro biro niya ok waneniga to kibiro kata nyaka wayude gimoro kuomi to gima duong' motim konywa uru wach mar yuko jamna ne ok wadwar kendo e Kenya ka sani nikech okelo a lot of challenges omiyowa disappointments iwinjo koro gima duong' en niya ng'ato ka ng'ato koyieri tiji ma ng'ato nyalo miyo mondo yieri wan biro yiero dhano ok wabi yiero ang'owa ng'ato kaluwore gi tije mabiro yierigo. Erokamano ahinya mana kamano ahinya Joyce kaka isewinjo paro mopogore opogore wuok oya kuom jopiny ma bende wuok e kar dak maero kaendi ka moko gisiro wach yuko jamna to moko bende kwedo wach yuko jamna ka giwacho ni en wach makelo midhierni mopogore opogore e kind oganda. Ka ok kamano anyalo weyo dhi nyime mondo ka ng'wo chopo kanyo mbako romo extra to wanyal kelonu bende weche mwaluwo odiochieng' ma kawuono. Joyce an kuomi inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e boma ma Kisumu. Jopiny olero kanyo yo makare gimomiyo ka ja siasa okelonegi pesa to ok ginyal weyo. Erokamano ahinya kuom wuoyo kod jopiny mar mondo mi gin bende gichwala duondgi kotudore kod thuon wacha ma bende watwake okinyi ma kawuono. Nyako Ramogi Tv thuolono yiena mar mondo mi wakaw yoyo matin mondi to kaw yoyo marwa waboduogo wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kikidhi mabor. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa. Kiki ng'adi chunyi wuon ni an ok ohera Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo, kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nivile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there.
Na hata wewe unaweza kuwa na nia story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sharon Ongao, ka an Nairobi, ma Ramogi TV. Be injal molap dogenda onela roko moro ma siasa to dwala dosira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogicales@rollmedia.co.ke kata yo atol ne Moses namba mar 0725540432 kata ne Nicodemus namba mar 07285985. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. An anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nung'o nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kendo erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV. Okinyi makawuono mondo wadhi mbele kod twak marwa mabende otudore kod wachno mar yuko jamna e kindegi mag yiero. Mano omenda mabende josiasa sani koro ponono chiwo ne jopiny e kor gwenge ma pacho kae ahinya to sani mabende odong' dala par kende to wadhi e debe. Ang'o momiyo weche makamagi timore? To bende wach ma yuko jamna ni inyalo tieki ponono yierowa mano mabiro mbele. Welo mabende antiere godo e studio kae okinyi makawuono antiere kod welo ariyo, mano Rachel Omolo kaachiel kod William Sowigo. Aka bende wabedo godo kod twaka mong'ith kotudore kod thuon wacha marwa okinyi makawuono. Anyisi ni yornwa ote mari penjo moramora e yore waduto te mag tudruok. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuoronwa okinyi makawuono, abiro mana somo ote matin ahinya kata obedo ni ote ng'eny. Chok Gladys wacho ni jamna to oyukna yuka to kura to ang'eyo kama agoye. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni siasa mar yuko jamna ni ne obedo introduced officially pacho kae kod Sonko. Aka bende wacho ni kit campaign mane ng'atno goyo ne en piwalima no mar gonyo yudhe nikech ne onge gima onyalo wacho negi kata achiel. Odhi adhiya kod jamna ma leta oyudo nyaka komno mar gavana. Ote no bora ahinya ka bende omedo ko wacho ni timbegi medo mana medore ahinya nikech the kind of reluctant and incompetency mabende josiasa moko nitiere godo e pacho kae. Ote mano paro mar engineer Lazaro Kanyamboka. David Apollo wacho ni oneno waka entiere ayego kadem. Ako wacho ni jamna to oyuka to kura to kamachielo. Siasa upogore kod pesa kendo pesa opogore kod kura. To gima agombo paro ne yudhe makaluo en ni kik wayie oti kodwa e ndalo mag goyo ombulu.
e kelo tulo. Waherre kaka ne waherore chon, ni mar politics biro to gin gigo madhi to bedo ka owete en gino manyalo miyo ji maduto dak kumoro achiel kinde duto. Mano ote makare ahinya mano mar David Apollo. Aka bendo neno waka entiere gwengego makadem. Nyakora Ramogi Juanga ote mabendi yoro no abiro dhi mbele kod somo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono ka antiere kae kod Rachel aka achiel kod Williams Owigo. Ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono aka wadhi korka kori Recho kapoka ne watudore kod jafwambo marwa ma Mombasa kod mano ma Kisumu. Wach moro ne ilenye kinde mabende ne wadhi mbele kod twak marake ka podi pare akose podi. Yes, Owigo wacho mbele kanyo ni ndalo duto waneno ka jopiny ohero baba. To baba ok gony jopiny. To seche mane wachako wuoyo na lero wach moro ni nitie gimomiyo yiero dhano. Jomoko yiero ng'ato nikech pesa modhi chiwo. To gima duong' kaka ng'ato kaka migosi Raila Amolo Odinga en nying mosetimo ang'o? Mosegero kata moseloso. Emomiyo jopiny nigi yie kode nikech en ng'ano mosegore ne pinywa ma Kenya kae kata Afrika duto. Omiyo en kiwango minene ok dipim gi josiasa masani matemo timo ang'o? Loso nyinggi. Nikech ng'ato dwaro no pare gi yore mopogre opogre. Koro nadwaro mana loso ne wachno mondo kik wakete baba kiwango midwa kete Nyarawila Kabe. Nitie pogruok maduong'. Nikech baba en ng'ano manochako loso nyinge kata ka pod baba gi pod ngima. Na wacho ndalo moko nyocha wane debate moro tanyiso ji ni gima jopiny kia ni baba ndalo mane Jaramogi otho 1992 I think 94. King'iyo ik baba dando no gi sani tibo yudo ni baba was orphaned ka en around 40 something. Matin nosechako gore no ganda kata kane poko timang'o oloso mwandu ne moro madhano neno sani. Omiyo nyaka wager nyingwa kaka jopiny gi tim. Baba nomoloko wi wacho ni tim e dhano. Matin ni nyingi cha kiselose maber gi timbe mitimo ne jopiny. Okonyiso ni nyaka imi dhano pesa eka mondo giheri. Nitie tije minyalo timo manyalo konyo ganda u matimang'o mamiyo jopiny bet gi yie gadiera e telo mari. Ka wadhi mbele kod twaka marwa Recho ka achiel kod Williams. Uwinjo kata ka jopiny wuoyo mano e boma ma Kisumu kocha. Ka bende giwacho ni gino momiyo ponono gikawo omenda masani josiasa golo negi ahinya. En kaluwore ni jasiasa tok ka oseyiere to ok wabinene. Ang'o momiyo weche makamagi timore? Mane momiyo japiny ponono yie yani kata yudho yie no miye 50 moro omiye 100 omiye 200 ponono dhi oketh kata romo kaluwore ni ok odhi neno jasiasa no tok yiero. Ineno e wach governance and leadership nitiere kiwango mag telo mopogre opogre. Nitie joma wacho ni servant leaders. Matine ni joma oyangre ni gidwa tiyo n'oganda gi. Mago e jotelo monego bed ni wayiero kaka jopiny. Jotelo madhi tiyo nwa. To nitie even strategic leadership. Mago joma mana nigi paro kaka wanyalo kalo kamoro ma wachope kuma nwatimo ang'o wadwaro dhiye. Omiyo nyaka wang'e niya ng'ama wadwa yiero ni en ng'ama embody leadership qualities gi duto manyalo konyowa koso en ng'at ma wayiero ni kawuono jadala wa moro matimre ahinya korwa kocha. Ibo yudo ni yieri nekech iwuoke maybe clan moro maduong' kati yieri nekech une mon gi kura ahinya kati yieri nekech koro ng'ato kochung' to ng'ato nyaka wuogi karu kanyo. Ineno koro miyowa ok wayud jotelo motimre nade mabeyo. Kwang'iyo ni ng'ani owuoke oganda mane karwa ka. Ng'ani en ng'ama chal nade kalure gi pinywa ka. Omiyo nyaka wang'i ni ok en ayuko jamna kende mamiyo wa leadership. Nyaka wang'i ni ng'at mowuok ni odwa oyangre ni mondo otel ne oganda ni. En ng'ama pache gi telo mare nyalo bet machal nade. Servant leadership emonego wang'i nikech ng'ani obo dwaro notini oganda. Koro boga bet dala moloyo ni kiseyiere to biro lal Kisumo kaka winjo ni jowa makocha MCAs lal Kisumo. Nikech ogidwa tiye county assembly koro gidhi pondo kanye Kisumo nikech jopiny chalni chopo irgi ahinya. Awinjo ka ng'ato bende wacho ni jotelo lal
kata gidwaro ni gichame pes jotelo gi nikech sani ma giyudre. Nikech tok siasa kata tok campaign to onge kumidhi yudo gie kendo. Weya a correct mana matin, to nyalo bet adiera kata be lure gi kaka ing'iye. Ni mokwongo kaka an, inyalo bet ni nyocha ok ni telo, sani e kibiro. Omiyo kik ng'ato wach ni we achame sama yude ni, naonge kodu ndalo cha. Dina bedie kata ndalo cha dina timang'o, dina chiwo. Omiyo seche ma jasiasa obiro, kik iwach ni we ayuke ahinya. Mobed maonge go nikech kiyuke bende ahinya, to koyudo tema ngiwinje ni ng'ano lal kata gigeu ok dhi e yore mudwaro nikech pesa cha koro temo duoko nikech ube nuteng'e ahinya. Nugwene te kata mado pidh kendo timre nadi bet maonge. Ng'ato bende wacho ma to ywak ma osebet ahinya ni josiasa oero loro gedegi. Koro ni ok yude. Ng'ama kamano kik uyier kaka japiny. Nikech inidhi yude kanye ka sani emodwaro to dhode oloro. Matiende koro jopiny wacho ni kaluore ni sani ema giyude josiasa koro wegi yuk jamna yo makare. Adwa ni umak na parono gi kanyo kendo matin. Waring wadhi nyaka e county ma Kisii kendo mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa amakono mano Crispin Otieno mabende nitiere e county ma Kisii. Crispin Otieno akinyalo winja ka intiere e county ma Kisii kono jopiny wacho nade kotudore kod wachni mar yuko jamna kaachiel kod weche mamoko mabende ponono iluonwa ka intiere e county ma Kisii kono Crispin. Mana kaka wacho e gwenge ma Kisii koni bende jopiny nigi paro mopogore opogore e yore mar yuko jamna ka en gino matimore e gwenge duto te. Gwenge ma Kisii bende gigo ma kamano dhi nyime. Kata kamano kama wantiere ni warito mana odiochieng' ma kawuono jatend migao mochung'ne arita mapacho ka mano Fred Matiang'i kaachiel kod jatend migao mochung'ne weche mag lope Farida Karunei chano mar chopo e gwenge ma Kiamo Kama en gwenge mag Nyamachi sub county kama gibiro neno familia moro manyocha owito jaduong' moro nyicho oiki mar familia no tok kane osebedo kar keto ringre mar Nyamache kuom igni mahao 6 kod nus. Kendo nyakware bende ne okwamo kar keto ringre mag jogo motho e gwenge mag Keroka kaluwore kod weche mag lo manosebedo ka gwandruok mag lo mosebedo ka kwako familia no kaachiel kod jirende ne. Omiyo odiochieng' ma kawuono Fred Matiang'i kaachiel kod CS mochung'ne weche mag lope Farida Karunei chopo kanyo. Nyalo paro ni wasebedo ka nyiso jopiny gi kaka familia ne nosebedo kendo en gino malit ahinya ka familia wacho ni jaduong' ma ong'ere kaka Joseph Buga Makori mane jahigni 86 nowito ngimane tarik higano mar 2017 kendo familia mare noko oyudo thuolo mar gole mochari. Kane gitemo kamano to jogo mane iwacho ni nouso ne lo e higa mar 71 ne okelo court order mane chungo iko mare kendo nomiyo familia no ok nya timo gimoro amora nyaka kes mar lono ne tieki. Kata kamano kaka ne walimo familia no kendo ne ginyiso ywak margi ne sirikal, jatend migao mochung'ne weche arita Fred Matiang'i nodonjore e wachno kendo no ogolo chik ni kata kobedo ni kes pod dhi nyime familia no onego mi thuolo mar iko joge. Omiyo odiochieng' ma kawuono Matiang'i gi nyawadgi Farida chopo gwenge ma Kiamo Kama mondo gine ni nyaka sani chenro kaluwore kod kes no mapod dhi nyime ochopo kare. Ka bende gichano mar gero ne Matiang'i kaka jatend migao nokawo ting' mar konyo familia no kaachiel kod gero negi ute manyasani mondo mi chandruok manosebedo ka dhi nyime familia no obed orum e yo mapiyo. Kendo jogo mosebedo ka wacho ni familia mane owito jaduong' margi no kaachiel kod nyakware oyud yweyo makare ni mar giwacho ni gisebedo ka giyudo
threats ka wuok kuom jogo mane wacho ni ousne gi lo. Kata kamano en gino mane gikwedo ka gin gikwayo mana sirikal mondo odonjre wachno ahinya kendo omigi arita makare kinde ni manyocha eka giiko jogi ariyogo. Kata warito ni Matiang'i dhi wacho ng'e wi wachno kendo ang' wanyis jo neno magwa gino ma jotend migawo adiyogo ang' ne wach kanochopo ka gichopo e gweng'gi kima kiamo kama kendo ang' watudre kodu kanyo wawinjo ni giwacho ang'o e wach familia mar Joseph Abuga. Ero kamano ahinya Crispino Otieno kowuok e kaunti ma Kisii. Wach makamano mar limbe mar jatend migawo mar arita Fred Matiang'i kod nyawadgi mar lo Afanda Karone ang'eni biro luonwa machiegni kendo biro miyowa kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ero kamano ahinya. Kata kamano nyakwa Ramogi Ajwang'a ka wadhi mbele kod twaka mar okinyi ma kawuono, twaka motudore kod wachno mar yuko jamna e kinde mag yiero. Yuko jamna en gino mabende osebedo katimore ahinya e kor gwenge ma pacho kae. Antiere kod josiasa ariyo e studio ka okinyi ma kawuono, mano Rachel Omolo kaachiel kod Williams Owigo mabende wabedo godo kod twaka maketa kod maka. Wadhi mbele kod twak marwa Williams kaachiel kod Rachel. Nitiere wach moro mabende Rachel iwacho mbele kanyo kapok ne wadhi kata yweyo kata watudore kod reporters magwa. Nitiere josiasa moko masani gintiere pap mar siasa, gitimo kisera margi mar ombulu to ponono e kinde ma gitimo kamano mana ka kitiyo kod ranyisi ni ponono ogero choku moro, ponono kunyo ne kata ji pi kumoro, kata ponono okonyo e bero kata chal mano marapaya kumora kata gwenge e kor gwenge mopogore opogore kama gintiere sani. Wach machalo kama bende wanyalo kete ni en wachno mabende ponono gitiyo godo kaka yo machielo mar yuko jamna, to kata kamano en yo moro ma aling'ling kosenang'o. Williams ka wachako kodi. Ing'ene nitiere jamna kaka wache sane to gi chuny maler mar konyo ogandau ma kata ng'ato kochung' e siasa to nyalo amua notim maendeleo moro binafsi, mane ma kisungu luongo ni philanthropy kata charitable work. Koro kik wa confuse gige. Kech definition mar jamna koro dwa bedo so broadened ma jowa samoro nyawe ni gimara mara ma koro itimo to koro en wach mar kura. Adieri to manitiere en ni ka ng'ato sani koro kaka wambe waringo iyudo ka Recho bro confirm ichopo kamoro to giko ni yawa skundni wanowewa jotelo weyo nikech to koro kaka nchang madwaro mbunge koni skul mwatime rally ni jatelo ka kata chonge ma nyithindo konyrego kata mar jopuonj ke nyithindo ni kumoro achiel. Koro ing'ene embo nyagolo gire ma matindo wacho ni ma watimro kolade wagere godo ka mano mana maendeleo mar ang'owa mar gweng'. Mano koro ok ni wach ni jamna ni koro itimo godo ginene kech be kok watang' tinyapo ka koro joma igilit jowuoche be koro makore ni otamwa ni onge gima wanyalo timo nikech wang'iyo godo kura. To sani be kanye ng'iyo gazet notice manyocha owuok misach jowagi odwok chien manyiso ni ka ok ichiwori malong'o ni dhi tiyo ne jopiny ni manyo mana wach pesa to kare gini dhi po ka ng'ato donjo to samoro koro lal kaka jopiny wacho cha. To lal ma bende jopiny wacho ne niya jowa bonego goji kogno magi ne ng'ama nigi chuny mar tiyo negi magi pogi ng'ama samoro biro gi okora mamado ide manyalo biro ni koro bang' gine to koro ok chak nene mondo otim gik madwarore. To nyalo bedo ni ponono josiasa moko ok ang'eyo kama timore. Ma nen pacha janeno amoro kanyo ma bende ne ochwalo paro mare e Facebook kacha ka bende wacho ni ponono josiasa moko sani tiyo kod wachni mar yuko jamna kata mar chiwo ne jopiny pesa kalure ni gionge kod yo makare ma ginyalo wuoyo godo ne jopiny koro gitiyo kod pesa no mar mondo mi gium wang' jopiny. Weche ma kamagi bende timore kose ok timre Recho? Timre mana mang'eny ahinya. Iyudo emo miya wacho mbele kata ni chikit ne gima jatelo wacho iwe ng'iyo pesa nikech jatelo bobiro kacha to giwacho ni iwe wanade gihero wach na ahinya to ochal nade ineno. Omiyo iyudo ni ng'ato dhi kacha to yudo ng'ama ong'e londo wach apani mane wach maber someone with a very good oratory skills ng'ama dhoge mit yes mondo odhi owachi mondo papo charge ineno maka jatelo chung ka jatelo mana chwade gi nyundo to omoso ji to ni okung'e kaka timo koro ing'eni okung'e kaka timo ni koro baga ni to
utime ga nango nikech abiro ka monda winj sera magi ine jatelo ine mikela ka to nikech ng'eny jowa to biro ni kawuono gin kanye tiyudo ka japiko kata ji otingre dhi e bura tok ni gidwa neno ng'ama biro kanyo ging'e ni jatelo mabiro kanyo en jatelo mong'eyo gonyo ganda koro gidwa chika ng'o itgi asto ineno ka wan dhano wan jokristo ineno ka seche moko ka ng'ato mi mwandu ne ahinya ibendi ineno ka chunyi twere kuom ng'ano iwacho ni yawa wuod ng'ane cha kata nyar ng'ane ni otiyo gi pesa mang'eny we wamiya nikech nogonyo ahinya to udhi miye ombulu nikech en jatelo maber nikech koro ineno ka chunyi otwere gi gima notimre nadi ni ng'acho miyi omiyo wan kaka jotelo onego wadnyis ranyisi maber mondo jowa obed gi yie e telo especially jowa mimiyo ticket kaka japati we kura wuo kaka ja ODM ni seche momiyi ticket ni dhi telo ne party marwa e migao mar MP kata MCA kata governor yie mondo nyis ranyisi mabomiyo jopiny bet gadiera e party kalure gi tich mitimre nade mitimo mondo kik wabed joma dwaro tiyo gi party mondo wang' jopiny ni ng'ama babo miyo kata jopati mar ODM miyo ticket en ng'ano mosepuodhi tas kosechopo ni jopiny osemiyi kura mondo idonji kaka japati marwa nikech of the loyalty level mar jopiny gi ODM asin kore dhi tichaki timni nadi ilal pesa bende kata jamna malongo bende okitimango okiyuko especially sani nikech ing'eni iumri ang'o e buo party omiyo anakuyo mana jopiny ni mondo wang'i malongo especially at county level nikech konyruok wa kaka jopiny dhi wuok e telo maber at the county level kuwayiero joma ok dhi kelo na dongruok to wane mwadhi chandre kuwayiero joma ok nyal dhi oversight over the county executive especially the MCAs ni wakao ng'enyne ndalo machon cha ibo yudo no kaw jomoko tok okawach marach kik ng'ato kawa marach ibo yudo no kaw jomoko makata ndiko nying-gi was a problem iyudo ni ng'ato chopo kacha to odwaro take oath of the office to kata wacho ni recho adhiambo omolo en shida to koro ng'ani kara odhi konyo unang'o kama dhi mbele we winja ne pach Williams Owigo bende sani koro wanyalo wacho ni wachni mar yuko jamna ponono oketho paw siasa kaponi onge omenda moro amora minyalo miyo jopiny be akeka osetimre ni to kata kapok otimre tango manyalo timore kaponono ni in kaka jatelo kata in kaka jasiasa masani nitiere paw siasa kendo geto komoro kaponi dhi e kisera mari mar ombulu to ionge kod omenda moro amora mar golo ne jopiny kata mar miyo jopiny kocha ang'o matimore kanyo weche nitiere ariyo dong ing'eni jok madwaro irgi kura go bende wajogweng' ok ne kuro wendo irgi to gimbe gin dhano to na wacho ni gi joma dongo korumo dongo ruma ya jodala adong nono to mano be gima jopiny biro winjo kalure ni in ponono rumo ni to ng'ama chielo kang biro to puko negi kanyo kore wacho niya omuochni but korumo ni to wacho ni orumo na machielo bende en ni koro ing'eni abe koro kaka an ng'ama nigo osiepena anya gocho ne osiepena maranan kata odhi matek kiyude gimoro wadhire godo gine ka kotamore to tamore jogo be jore kono jodalawa kaka nitiere nyien moro nyocha nodhi kumoro dhi go campaign kumoro to rumo ne te kaka nyema be odhi tieko godo to wacho ni yawa orumo na weya dhi manora abi chaka timre nade achornu kanyo koro jomoko to nyaka ng'ur kawaida lakini joma ng'eny to be nyaka understand ni kaka ebe onyalo koso kaka ng'amo chung' madwaro kombe timre nade be nyalo koso to gima duong' be en niya ok nyiew kura koro ok nyiew kura to giri matin koro rumo ni donge be jogo nyaka ng'e ni ginene nikech gima bende okelo wach jamna ma koro wach ne tek kabisa en ni vijendewa onge gi tije koro joma nwang'o nafas ka nwang'o nafas adonjo namba achiel nyaka wabed piny gi gavana marwa mwawach ni ere kaka wadwa create job opportunities ne vijendewa ere kaka wadwa timo empowerment ne mine
mondo mi ka sesa machielo chako biro anyiso ga ji pile ka pile to koro klas wiwa gik moko matindo tindo koro becho bed no timore nade oidho to sama becho oidho no nyiso ni kata achiel kuom kijana ma samoro nye wacho gonya motegno ni be koro nyalo manyo kom ni motimore nade moyudi mondo jowo ng'e ni aparo ema konyo gimoro mfano mabe atiyo godo mabe kiyie na dakika achiel tawachi anyiso ji ni chon kane rais ma Kenya kane en Moi kane nyithindo dhi e skul ne en mana ni ji muodo nyoyo to ji madho chak to school fee to kasi ni chol nyaka mar sport mago donge jamnago to ka Kibaki odonjo gi para maber gi Raila Odinga gikelo CDF koro gero skunde machon ni sambo mana piki dhi muono kata skul gikelo devolution masani koro telo mag gwenge otegno pesa nitiere kata kiwacho ni kwale ting'eng'e ni joge wagi mobedo jomibadhi lakini pesa man wayudo to noloso gero nwa ginene noloso timo na maendeleo kore manyiso ji ni kik watim gimoro ni kidhi e debe tego kura ne jatelo madadwoko wa maestelo aina mar Moi manosekalo cha wadhi uru gi gine madhi mbele king'iyo be kata jowa sani koro ing'eni ni wan gi party chairman Mheshimiwa John Mbadi makane campaign gweng'e to mana ringo mana gi ndege no onge jamna mipogono to kana oyudo platform ma jogwasi omiye sani dong nyo joko kawo kom mar governor ka dong no joko kawo koro nyiso ni jowa nyaka ng'eni ya telo mimiyo jigi wachako gi godo mondo gitimre nade gisud godo James Orengo mabe sani koro chung Siaya be odonjo mana ka koro ya telo mar university ka onge pesa ma en go mar nyapogo ji to sani ka gik mosetimore Kenya kata ka koro ibiro ndiki historia mar Kenya nyaka inwang'e chapter moro mowacho ni ya contribution mar James Orengo to governance and constitutionalism ma Kenya ka koro jowa nyaka tigi thuolo mwayudo mar go kurani mondo wambe wager jotelo machal kamago mondo wasud kwa dhi mbele Raila Amolo Odinga makoro dhi bedo ker ma Kenya ka sani ochaka siasa ka Moi moyware go to Moi rais ni pesa iting'o mana gi gunia made bede ni de joluo ne go kura ne goyo ne jamana dwa bedo mana jokanu aneno ka samarwa mano miwa dhi karumo to bende wach machielo ma bende anyalo bedo ni timore wach ni mar yuko jamna wanno ka josiasa mathoth chiwo pesa to jopiny kia kuma pesa gi nitiere Rachel ka wadhi ka watieko bende nitiere yo makare ma jopiny nyalo yango godo kuma pesa ma josiasa chiwo gi wuoke kata bende ng'amonego bed ni nono kuma pesa ma josiasa tiyo godo gi sani wuoke kalure ni nitiere nyaka jomoko ma ponono tiyo kod thuolo makamano e luoko pesa kata timo gino ma bende luongo ni money laundering ma ponono nyalo medo mago timbego maga njore kata maundwe pacho kae ka watieko erokamano Joiskapo kaduoko yiena monda sir wach mowacho sani ineno ka watemo mondo waket joma mine e telo watemo bende mondo rowere bende mondo donje telo to gima kizungu wacho ni challenge maduong' en capacity financial capacity mag mine gi rowere to nyocha kata yiero mokalo 2017 nwaneno kijana matin mane wuotha kata ndiga no seche moko nonge go meru mano yier to kiparo kanwa chako wuoyo to nawacho ni jopiny dwaro neno ni gin giweni seche mibiro gi pesa mang'eny eka in jatelo maber ni koro kinyal kwalogi kia koro in iseloso mwandu seche moko kidwa donje telo idonje telo nikech idwaro telo noganda idwaro loko ngima jopiny anuoyo kenda wacho ne jopinywa ni wango kogno jomo bire mbele wa madwa telo nwa kik wang'i ni ofuk nyarawila chal nade nikech mago dine wang'i chon mana kaka wacho ng'ato kaka party leader marwa sani party chairman kaka Mbadi dine okobetie jotelo kaka engineer gini di seche moko dine okobetie ineno to kwang'iyo ni nyathini kata rawere ni kata mama ni miyo mobiro ni nigi paro maber maliw manyalo telo noganda to wamigi opportunity mondo gitel ne pinywa to kadoke wach mar ni mondo wang'e kuma pesa wuoke chiko wacho maber kata IBC no mi wanyaka mikakati ni kidwaro timo rambe ni mar siasa ni time nyaka seche mogi kama to seche midonje public office bende kuri no ni nikech wadhi idhi ndiko kacha ni an mwandu na gina chiel 2 3 maka chopigni 5 to koro source mar income mari waneno ka mwandu miseloso dwa ingo kuma pesa makoro jamna makoro iyuko tineno ka koro EACC donje omiyo jopiny to ok nyal biro ni rengo ni nyarawila ni to oyudo mwandu kanye
to nitiere agencies moketi mang'iyo ni account mar ng'ama kama chal nade to period over this period otiyo gi pesa gi kogolo kata kanye, nikech nitiere kaka inyalo track ming'e ni nyarawila nigi mwandu marom nade to sani otiyo gi mwandu marom nade ma nyalo miyo jopiny bebed gayie kuom tiji maler momiyi mwandu. Yes, ok ni jopiny mabiro ng'iyo ni to ot manyogero cha nogero gi pesa moa kanye. Gigo duto kisedonje public office koro iketo kacha iyango ni an gi 1 2 3 makata ka japiny dwa ng'iyo to koro dhi neno to wacho ni adiera nyocha en ka kawuono en kama. Rachel, wachni mogik ka wachopo e giko mar twak mar okinyi ma kawuono kapok wamiyo Williams be thuolo chiw wachni mogik. Erokamano. Akwayo jowa sana jowa ma jo Nyanza ni sani wang'eyo ni migosi Raila Amolo Odinga odong' mana gi ndalo 10 kende to bet ker marwa. To seche mobet ker marwa wabe nyaka wanyisre ni wan ready mar kawo telo niendi. To bet ready mar kawo telo mano nyiso ni wadhi wuok kar rombwa duto mondo wago mbulu kwanyiso ni wan bende wayie kendo wasiro jo Kenya duto moseneno ni migosi Raila Amolo Odinga oromo telo. Koro en kwayo mara ni ka intie kamoro amora, make sure ni jowa mokwongo moti kata mok nyal ma jopiny luongo ni PWDs ni waikore negi mwanyalo kawogi mondo wabede gi voter turnout mara 100% kaka waneno Central. Erokamano ahinya. Koro wakwayo mondo ni wawe weche wa mag jo ot ni ng'ama nie party manade to wawuoguru mokwongo waduto mondo wago mbulu ne baba. Koro kata kidwa gocho ne ng'at ma chunyi dwaro tigocho ne to baba to wawuog ne uruoko. Kamano waketuru kwe mbele mondo wa make sure ni sani majatelo dhi donjo wan gi kwe kaka en ng'ano mose gore ne piny mondo ket kwe pinywa. Erokamano William korka kori ka watieko twak marwa okinyi makona ahinya to bende kotudore kod wachni mar yuko jamna. In kaka japiny wacho kaka jasiasi wacho ni setiyo kod omenda makore lach ahinya. Kit omenda ma bende isetiyo godo bende nyalo bedo maromre kod kit ombulu mibiro yudo kose omenda biro bedo mang'eny moloyo ombulu ka watieko kinyi makawuono. Erokamano ahinya. Gima temo kwayo jokanyam duto kumre magintiere ni sama koro nafas ochopo maber Raila Amolo Odinga bedo rais ma Kenya ka, wamiye ji ma bende biro tiyo tich moriere ma ka Raila rie Kenya to counties magwa bende riere tir maendeleo bedie. Kech samoro bedo wich kuot ka koro rais ang'wana godo tiyo maber ne piny to mwela kwacha to nywandruok nitiere. Kasto mogik en ni jotelo duto ka wang' wayudo nafas wang'i ni vijende wa oyudo tije, wang'i ni mine wa onwang' kaka ginyalo manore mondo mi wan bende wakede gi dhier wasudi dhano bede manigi gimoro monyalo makorego. Kokamano to erokamano ahinya jokanyam kuom winjowa. Erokamano ahinya William Sowigo kaachiel kod Rachel Omolo kuom kawo thuolo maru mar mondo mi wabeda kod twaka machalo kama. Nyako Ramogi Ajuang mana kaka ineno okinyi ma kawuono thuon wach mabende ne watwake otudore kod wachne mar yuko jamna e kindegi mag yiero ka josiasa osebedo ka ringo oko kata ka chiwo omenda ne jopiny. Kata kamano yuko jamna kata jasiasa mamiyi pesa ok onyiso ni en jasiasa mabiro tiyo ni e yo makare. Ne ni tiyo kod rieko iwinjo gima jasiasa wacho kata bedo no miyi pesa kata oyo mar mondo mi ibi yiere jatelo manyalo kelo ni lokruok e yor dongruok. Ang'isi ni nyalo oronwa ote magi kasomo moko kuom ote kendo ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. Sam Jakom wacho ni jopiny tinde ong'iyo ni ka jatelo osedonjo e telo to okoti okoro heri otiekre kod gi chuth mato e gima osekelo chandruok. Rolex Odhiambo wacho ni oneno wayo makare kaka entiere Mombasa kaka pile. Wacho ni yuko jamna osekelo shida ne oganda kendo jopiny be dwaro mana ni mondo oyukne gi jamna e koka gi go kura. Kata kapo ni gi yuke obed private kik yuke e public. Dhano negore ne kata shilling matin ne 100. Brighton Nyawanga bende wacho ni ka jotelo moko ma waparo ni beyo ka oyier kosedonjo to e telo to koro gilala wigi owil gi ber gi kara koro mano e gimomiyo jomoko neno ni gicham mana jamna nikech onge tiende
oyieri kae to onge konyruok moro amora ma bendi biro kelo ne jopiny. Mago mana moko kuom ote ma bende aneno ka wuoronwa okinyi ma kawuono. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' penjo moro bende aneno kae, kata kamano penjo ma kamago nyakwara Ramogi Ajwang' podi wanyalo duoko gi e chenro magwa mabiro mbele. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanyo yienwa mar mondo mi wakaw yweyo matin tok yweyo marwa. Chenro mabiro tok mae en weche manyien ma bende biro kelni kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Leo rombo lemo lumalema, leo rembo lemo lumalema. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana e Ramogi TV. Ni kwa Ramogi? Mahilo mwende Ramogi na yetu, wakilo ni manangolo. Wadechi kibenga gi ohangla gi luo artist, kata luo nyadendi magolo thum maber. Ilunga ni Kolo, Kolo instrumental kata DJ Kolo. Ilunga ni Ninja the Entertainer. Wawacho nango baba? Kete manaka. Twende kazi. George Aoko, Kani Mombasa, Toma, Ramogi TV. Oyaore nyakwara Ramogi Ajwang' kendo machiegni bang' ka koro ji oseyuko jamna kama untiere kanye koro gweng' usewinjo kaka chal mar wach ne nitiere iyuke kanye ichame yo machalo nade. We wachaki
weche manyien matimore piny Kenya mago bende ma oseyudo mamedo chokoni ka kidieny ma okelni weche manyien matimore kor gwenge duto. Wadhi bedo wangi ka gimoro amora timore wadhi yude mana ka achiel kachiel weche wadhi bedo ka wayudo kendo wadhi kelo ni bende mana e Ramogi TV. Okinyi ma kawuono nyako Ramogi Jwang wachaka kanyo kawacho ni duol mochung' ne chano osara mag jotich piny owacho mano SRC owito oko chudo mambalang' mayande ne imiyo jood bura e kinde mane koro giyuoro e twak e od bura. Magi mana moko kuom lalruok maduol mar SRC koro oyango ni ibiro keti e tim chakre tarik 9 dweni. Lydia Okeyo miyo waler mar wachno. Jakom maduol mar SRC Lin Mengich olero lokruoge ma otim ne chenro mar chudo mar osara ne jotije piny owacho manie lemo mag tele pachuka. Lokruok makamano miyo gol oko omenda moko mambalang' mayangre ni dhi duoko ne Kenya omenda maromo shillings milion 18 juma ka juma kod moyo shillings bilion 1 higa ka higa. Sitting allowance for plenary sessions in Parliament and county assemblies is abolished and ceases to be payable. Number 5, transport facilitation benefit in the form of a car grant for state officers is abolished and ceases to be payable. SRC benolando ni jod bura go meting mawinjore bed negi kao kaluwore gi dwaro mar chik. Roles that were evaluated at that time were, you can call it transitional. We were still like operationalizing the constitution. The roles as provided by the Parliamentary Service Commission, just like every other employer would provide the GDs, came out with some clarity in terms of the job description, the requirements for delivery of those roles, and out of what we were able to assess and evaluate, there was a movement in terms of the points. Consolidated salaries has been deconsolidated and itemized into basic salary, house allowance, commuter allowance, and salary market adjustment. Number 3, the roles of the members of parliament, county executive committees, and county speakers are upgraded as a result of job evaluation. Jod bura magod bura mamalo kod mago mag county dhi medo yudo mbalang' mag kaka gitimo wuodhe gi kaluwore gi dwaro mag tijgi. Plenary sittings, because that was already consolidated into their pay, at that point we had made a decision, the commission had made a decision to abolish, and that's why they went to court the last time, and they decided, because the court withheld, they continued paying themselves the sitting allowance together with the pay that they were getting, of course, together with the committee allowances. Elokruok makamano, jatend piny Kenya biro chamo sara maromo shillings milion 1.4 dwe ka dwe, kamano riwo koda ka omenda mambalang' mag ot kod wuoth. Jalup jatend piny Kenya biro yudo sara ma shillings milion 1.2 ka jotend migepe kod aton jener yudo sara ma shillings 924. Mago riwo omenda mag ot kod wuoth. Speaker mar od bura mamalo kod mar Senate moro ka moro biro chamo sara maromo shillings milion 1.1 dwe ka dwe ka jolupgi chamo sara ma en shillings 928. Jo od bura mamalo kod mago mag Senate moro ka moro biro chamo sara maromo shillings 710. Jod bura ibiro miyo omenda maromo shillings milion 7.5 mar nyiewo nyamburko ma injin mare ok okalo rapim mar lita 3. Korka kungo nyamburko mag jod bura, SRC oyango ni maromo shillings 356 525 ibiro migi dwe ka dwe. E ute bura mag county, speaker dhi yudo sara maromo shillings 525 dwe ka dwe, kod hola mar nyamburko maromo shillings milion 4 kod mar ot maromo milion 20. Jalup speaker dhi yudo shillings 216,563 dwe ka dwe kod hola ma nyamburko maromo shillings milion 2 ka hola mar ot en shillings milion 3. MCA dhi yudo sara maromo shillings 144,375, hola ma nyamburko maromo shillings milion 2 ka hola mar ot en shillings milion 3. Lokruok makamago winjore ochak keto e tim tarik 9 dwe mar 8 higani. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Erokamano Nyalidi Okeyo. Kama chielo nyako Ramogi Juang, warango weche matimore e counties mopogore opogore. Okinyi ma kawuono warang kanyo ni kanyo koro sane ka sa beach osekalo dakika 18. Wayudo kanyo ni higni 5 nyaka ne neg mane en jatend lony manyasani ka IBC Chris Msando. Familia mare pod rito yudo duoko kowuok kuom piny owacho mar yango gima omiyo ne onega wuodgi kod ng'ato gi ng'awa mane onege. Familia no wacho ni kata obedo ni piny owacho ne osingo timo nonro, onge ler moramora magiseyudo. Jafwambo marwa George Batilero kendo familia mar Msando rito geno ka gin gi geno mar neno ni penjogi ibiro duoki. Lefunga Kobiero e kaunti ma Siaya ema wuod Kenya manoramo ni yiero ma 2017 ne dhi bedo maonge kuo mar ombulu oninde. Christopher Chege Msando. Higni 5 nyaka ne mudho maratipo im ngima Chris Msando. Onge ng'ata mosemaki kata moseluong nyinge kaka chich e nek magalagala no. Ka familia mare pod rito duoko ni to ng'ama ne onego Chris Msando to nonege nang'o. Tarik 28 dwe mar 7 higa 2017 mana seche manok bang' wuok e twak mar televisen kama ne osingo ni onge yo mora mora mane nyal kwalgo ombulu e yiero mag 2017. Emane obedo twak mane familia mar apisano mane ochung' ne weche mag lony manyasani ICT ka IEBC ne onene mogik kane pok lendo mar lal mare okwako ute fwambo ka ng'amo ng'eyo ndache onge. Bang' lendo no, menyo ne ochakore. Menyo mane ochwe chopo familia mare nyaka kar kano ringre joma otho Masiti kaka ileronwa gi owadgi Peter Msando. Koro si wachako gore simu wacho ni yawa ogo simu ka ore kane wadhi ne mochari city mochari mondo dhi ne to dipo nen Chris ma jogo nego keto kanyo. Adiera kane wadhi ana madonjo moko ni we ura donj mondo confirm ka en kana donjo kana go wa kanita aloka duga chiti yawa donjuru nene. Kata obedo ni joluo wacho ni piny nigi raba, lit mar tho Chris Msando otamorap piny rucho higni 5 e chuny familia mare. Gino mako mamo matek kabisa. Momedo tuo i dende mang'eny kabisa. Ma en ng'ama tin seche matin otho. Kech tuo koparo wuode no odhi omedo bedende obedo marach kabisa. Mobene no penjo ker moduor Uhuru Muigai Kenyatta ni yie nyisa uno nego wuoda ni to onge ng'ama oseduoke. Mama osebedo ngima rach kabisa. En ng'ama odak mana yath. Ka onge yath to tho. Lakini higni 5 mokalo nyaka ne Chris ka itere ma osuptal kowuok kiny podo ywaka. Lidno pod omako chuny nyithi Chris Msando manoweyo katindo ma bende rito ng'eyo gima omiyo ne oneg wuongi. Kane ne Raila Amolo Odinga odhi lemo gi Nyayo Embakasi ne gipenjo moluor Raila Amolo Odinga nto baba noneg nang'o. Gino pod ni e chunygi nyaka sani. Wakwayo mondo nyithindo obed kod kwe, mondo mama bed kod kwe. Bende sirikal ni ng'ama nonege ne en ng'ane kwe biro bedo e chunygi. Ginyalo ng'uono. Kata obedo ni piny owacho kokalo kuom mane en jatend obila mag okwach kich Ndegwa Muhoro ne osingo mar timo duto mar yango jogo manonego Chris Msando, nyaka chiel kawuono duoko pod onge. To kata mana chich achiel mosemaki kitudo gi nek makamano bende onge. Familia mar Chris Msando koro penjo ni kare bad piny owacho miwacho ni raborani ere kaka ok onyal chopo kuom jok manonego Chris Msando. Kane onwadhi bolo wach mondo ofilne sirikal ma Kenya yiego mondo luong jo Scotland Yard kata luong jo FBI mondo bi okonywa e timo uchunguzi ni. To jatend DCI maneno wa Mr. Ndegwa Muhoro no wacho ni wan kod kich kwach ma beyo mong'et mo uchunguzi maber kabisa. Okodwa konywa oko. Ne wang'eyo ni kaka nowuoyo no dhi konyowa mondo wayud ntong'ano manonego Chris Msando. To ng'ama nonege ni gilarang'o. Nyaka kawuono pod ok awinjo wachno. Ka koro piny Kenya ikore ni yiero kuom Peter oonge mor. Kata kamano en gi kwayo. Piny ka onge mondo odag nyaka chieng'. Kitimo kosa ni ng'ato timo ng'ato
gima liche ka notimore nwano tu duogo uleng sani koro kochopo dwe mara 8 wadhi dwe mara 7 wadhi dwe mara 8 yiero kata yiero no ok ane gima biro konyago koro rabo goyo e dala gi lifunga kobiero min Chris Msando wacho ni kuome tho mar wuode en mudho moime nyaka sani kendo kelo ne songa maduong' e chunye. Atuo ma adago ywak an ywak madago ka ywago udano. Kata obedo ni ndalo osekalo mang'eny, min Chris Msando ma bende osebedo kod del malit nigi kwayo ka kwayo mare en ni mondo ng'ato wuoge oko nyise ng'at manonego wuode kod gimomiyo ne onego wuode. Adwaro ng'at manene onego Chris. Gima nonego Chris adwa ng'eyo kata ka Chris nokwalo gir ng'ato to gima ne Chris okwalo no owachna mondo aduok. Ndalo 1826 sani nyaka neneg Chris Msando kendo piny owacho singo mar yanga dieri mar tho mare ne jo Kenya. Bede migepe matimo nonro pod oling kama tuo. Penjo en ni to en ng'a mani kod duoko mar tho mar Chris Msando? George Bati, Ramogi TV. Erokamano ya George Bati, en geno marwa ni penjo magipenjo pod sirkal biro yudo thuolo mar duoko. Wadhi nyime kod weche motenore gi kuok ne yiero. Wayudo kanyo ni duol matayo yiero e pacho ka IBC koro chano romo madhi nyime odiochieng' ma kawuono. Kata kamano bende romo kamano mitimo e kind jolar kom ten piny Kenya mar neno ni gibedo kod lalruok e wi ng'ur moko mawuok kuom chenro mag chapo oboke mago magoro duoko mag ombulu. IBC ogolo milome makama bang' ng'ur mane ochwal kod riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mane owacho ni IBC chapo form ma otisi ni 34A mathoth mokalo kwan. Chris Owino nigi lerno kaka Azimio la Umoja wacho ni okang' makamano nyalo miyo kuo mar ombulu bedo. Kar seche mag onyango chieng' tich adek e jumani, ndege mar piny Egypt ne omol e paw ndeke maduong' ma JKIA. Otese mag goyo ombulu mag jolar 10 piny mag kauntis 18 ne owuok e piny Greece, ranyisi makende ni ikruok ne yiero maduong' mabiro ochopo e ng'iende. Kata kamano, jalar 10 piny kod otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga to nigi ng'ur manyien e wi ikruok ne yiero mabiro. E oboke margi ne IBC, aput matayo campaigns mag Raila e yiero mahigani owacho ni e kinde limbe margi e piny Greece e kambi magoyo chapa otese mag yiero mabiro, agents magi ne ofwenyo ni IBC ne ogoyo chapa form 34A ariyo machal. Azimio medo wacho ni bang' penjo, IBC ne oduokogi ni form 34A mamoko mane ogo chapa idhi miyo agents mag jochung', joneno mag yiero, ute fwambo kaachiel gi bao ne jopiny e dheot mag polling stations. Kata kamano, Azimio ne okorwako duoko makamano. Azimio bende oyangore ne gifwenyo ni IBC okidhi goyo chapa form 34B mar yango duoko mar jolar 10 piny e yiero mar dwe manyien. Kalore gi obokeno, IBC ne onyiso Azimio ni form 34B okochuno, kendo mano emomiyo ne ogionge kod chenro mar goyo chapa forms makamago. Tend Azimio la Umoja koro dwaro ni jakom IBC Wafula Chebukati oluong romo kod jolar 10 piny duto mar twak ewi weche ariyogo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris Owino kuom yudo report makamano, kendo mano wach ma pod waluwo ang' waduogo ir Chris Owino mondo mi okonwa matut kotenore kod romo makamano modiochieng' makawuono bende timore. Mang' wakelo mana achiel kachiel e Ramogi TV. Wadhi nyime nonro kata parono mag ombulu mopogore opogore kotenore kod ikruok ne yiero mabiro timore dwe mar 8. Nonro mar kambi mar Infotrak yango ni Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya humbe ni malo e gwenge ma Ukambani ma oloyo jochung' mamoko malaro kom tend Kenya. Nonro no mar Infotrak yango ni William Ruto ni e thuolo mar 2 ka uma mare bende e gwenge ma ugwe mar Kenya. E kaunti ma Kitui, Raila ni kod atamalo 57 e sir lwedo ka William Ruto ni kod uma mar atamalo 21. E kaunti ma Makueni, Raila yudo sir lwedo maromo atamalo 68 ka William Ruto isiro kod atamalo 16 mar oganda makono. E gwenge ma Machakos, Raila isiro gi oganda maromo atamalo 62 ka Ruto nigi sir mar atamalo 21. Nonro no bende yango ni duond bura mar Wiper ema pod nigi uma mamalo ahinya
Kenya moloyo Ukambani. From 55% to 57%. In the same count, the Ruto has lost 3 points, 3%. That's from 24% to 21%. In Machakos, Raila has gained 11% in the last 3 weeks, from 51% to 62% at the moment. Then Ruto has dropped 8% in Machakos. That's from 29% 3 weeks ago to 21% at the moment. For Makueni, Raila has also gained 11% from 57% 3 weeks ago to 68% at the moment. In the same count, Ruto has dropped 5%. That's from 21% 3 weeks ago to 16% at the moment. Wachone ka weche mag yiero dhi nyime, te gik moko bende manyaka kete yo moro makare kotenore ne yiero, mano moting'o nyaka jogo matayo yiero mago komishona mopogore opogore. Wayudo kanyo ni komishona mar IBC Boya Mulu okwedo luoro moro amora mar oganda ma oganda nyalo bedogo e wi goyo chapa form 34A ariyo mano ariyo machal ma idhi tigo e yiero mabiro. Ka otwak e kinde romo manokelo kanyakla IBC kod jotend ute lamo kaachiel gi joneno e yiero mabiro. Mulu olero kanyo ni form mamoko idhi mi agents mag jochung', joneno mag yiero kaachiel kod ute fwambo, kendo okwedo paro mora mora ma inyalo tigi form makamano e chocho duoko mag yiero mabiro. E kindeno, jagoro maduong' mar riwruok ma kanise mano Canon Chris Kinyanjui ojiwo IBC mondo obiota tijegi e yo makare kendo obed kod adiera ne jo Kenya kendo bag yiero man gi huyanga. Yes, it is true we are printing 2 books and there is a reason and stakeholders are aware. Political parties are aware. One book has only 6 copies of result forms, which are carbonated. You only write the one on top, the rest duplicate. It's carbonated. The work that IBC is doing is public work, funded by taxpayers' money, and therefore nothing should be left in the dark. And one of the things that we have been urging IBC is to come out the way the Commissioner has done. Explain, why are we having the second book? You know, it shouldn't have been discovered in Athens. It should have been spoken and discussed with the stakeholders and the political parties, even before they boarded the flight to go to Athens and discover it there. We also see that in the next 11 days, we need to see increased voter education. But now this time leaning towards much more voter information, because voter education is a continuous process throughout the 5 years. Now we just want the information which is relevant to the election. So can we get that information? Can everybody get to know all the things that they want? Arita konya kora Ramogi Tv kinde gi magiero nego bedi bedo nade. Piny owacho keto maino eneno ni yiero maduong' ota eyo mawinjore kendo rita kwe chopo eyo makare. Ma en singo mogol kod jagoro mongirore migawo mar arita Karanja Kibicho ma omiyo jopiny ka nitiere gwenge ma Migori. Ndalo machuok ka jo Kenya pok odhi e debe. Karanja Kibicho bende okwedo jo siasa ma osiko lieko ne piny owacho tiyo kod apisas mag arita erwayo kata rwayo jopiny mondo osir kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kibicho ne oloso e kinde mano timo romo kod apisa mochung' ne arita e kaunti ma Migori. Sisi kama representatives wenye wametoka Nairobi tumeridhika ya kwamba Migori wako tayari, ile deployment yote ya IBC wanahitaji iko tayari, na tuna shaka uchaguzi hapa Migori itakuwa ya amani. Hakutakuwa na vurugu juu deployment imekuwa sawa. Na kama tunavyosema mara nyingi kwa nyingi, kazi ya uchaguzi si kazi yetu. Hiyo ni kazi ya IBC. Kazi yetu ni kuwapea ile support wanahitaji kwa polling centers, kuhakikisha wako na deployment ya polisi na pia watu wetu wa ngao, kuhakikisha saa zile wanasafirisha materials za uchaguzi tunailinda vizuri, na ile usaidizi ingine yote IBC wanaweza fikiria inawafaa, ndio pia hao wakuwe na imani ya kufanyisha. Ramogi Tv e kinde ma yiero timore kwe nyaka bedi, kwe jok moko timo alam, jok moko bedo kod wuoth mag kwe
e kaunti ma Siaya nang'o matimore. Kanise mopogore opogore bago alam makende sub kaunti ma Bondo motelo ne yiero maduong' mano madhi timore dwe manyien tarik 9 ma dwe mar 8. Jofwambo wa mantiere kaunti ma Siaya mano George Amolo watudore kode yor simu kinyi masani okonwa ni alam makamano mobagi koda kanise mopogore opogore dhi nade okinyi makawuono. George Amolo oyawre Siaya ochiewo nade ka intiere Bondo sub county sani weche mag lamo ochopo kanye. Pero kamano nyakle kwa hiyo sani antiere boma ma Bondo kama mana kaka iwacho tiere chenro mochan kae mar alam mano en alam ma ochan tim dire mar kanise mopogore opogore ka alam no tor mare maduong' en mar yalo injili mar kwe ahinya to motelo ne yiero ma higani ma odong' mana ndalo 10 kende kowuok sani kendo gie sani igeno ni thuolo machuok kowuok sani riwruok mar kanise no ero ebo riwruok margi miluongo ni Great Union of Church Leaders dhi chako maandamano kata procession ka giyalo injili mar kwe no e dier boma ma Bondo kae. E thuolo matin mokalo aya wuoyo gi Bishop George Agutu mar Israel Assemblies of God kendo leronwa ni chenro ma gin godo en mar neno ni gikwongo giwuotho e dier Bondo kae e piny ma e dier Bondo kae ka giwuoyo gi rowere to kod jopiny mar mondo mi one ber mar keto kwe motelo ne wach mar yiero nieri. Kendo bang' ka gitimo procession ma kamano Cleophas ka bang'e achiel kachiel gibiro kuma gibiro bago e lam ma wang'ne kaka sewacho ni thor mare maduong' en mar yalo injili mar kwe. Kendo wageno ni gie sani kendo ne en madhi bedo madhi chakore pasa kowuok e sani Cleophas. George Amolo kapod intiere kanyo samoro nyalo mana leronwa ni nyaka sani jotelo mage madipo ni osechopo e romo makamano kama intiere sub county ma Bondo kanyo samoro jogo malaro ko mopogore opogore osechopo kanyo ka sani wacho ni jotelo mantiere kanyo jotelo mag dinde mopogore opogore chal mar wach chalo nade kanyo kotenore koda josiasa ma samoro bende igeno ni nyalo chopo kanyo e romo makamano. Erokamano Cleophas, chenro ni ok en mano moluongi josiasa, en chenro ma gitime mana kaka jotend kanisa kendgi giwegi, kendo ing'eni sani gimomiyo ok giluongo jotelo gibiro yudo ka gie kinde ni thoth jotelo gi eki omakore nikech en thuolo ma ji ni okang' mogik mar manyo ombulu. Koro kaka koluwore gi Bishop George Agutu mane wawuoyo godo, okonowa ni jasiasa moro amora ma nyalo biro to gibiro rwako mana ni nyaka gie sani kendo madhi nyime en mar neno ni gin kendgi kata jotend kanise ma gidhi twak gi jopiny mar neno ni mondo nyayo kwe motelo ne weche yiero mabiro Cleophas. Ka otenore gi wechego mag yiero George ka itemo rango chal mar wach nyaka sani nitiere gigo ma oganda nyalo wacho ni chochni jomoko nyalo bedo ni nitiere kod buok to mago bende osekelo oganda mondo bed kod koko kata kinde ma kampen dhi nyime odong' mana ndalo 10 to chomo yiero. En ote mane maduong' ahinya ma dinde kata e kinde malama kama gibago ote mane maduong' magi wacho kendo gichwalo ne oganda odiochieng' ma konta ahinya jodak ma Bondo gi Siaya County. Erokamano Cleophas, mana kaka iwacho ote maduong' ma ginyalo bet godo gie sani en mar neno ni onyak kwe mana kaka iwinjo ka wawacho no. Nikech ineno ka e thuolo mokalo kata obedo ni sani to koro timbe go odok piny matin to ineno ka e thuolo mokalo kata e rombe mag siasa gi eki nitie gwandruok temo betie maka gi kacha. Mak mana ni tok kanocha ne jotend arita kwe ne osegolo onyo kendo duol mar IEBC mochung' ne weche yiero pacho kae bende nosegolo onyo mare kata siem mager ne jochung' maka gi kacha ne ochopo kuma koro yudo ka timbe go kodok piny matin timbe mag monj ma koni gi koni kata mana ketho gige campaign mag jachung' moro samoro gi jok ma gilerogo mago timbe ma koro sani inyalo wach ni odok piny matin. Mak mana ni jolemo gi eki wacho ni dwaro nitie mar mondo mine ni kwe omedo betie motelo ne yiero e kinde yiero to kata tok yiero kendo mano e thor maduong' momiyo gineno mondo gibag alam ma kamae Cleophas. Erokamano ahinya George Amolo ka intiere kaunti ma Siaya. Ang' waduogo iri mondo imiwa ler mar wach ka romo makamano obagi wuoth mopogore opogore onego bed ni timore e yo machalo nade. Nyakwara Ramogi Tv mano George Amolo ka intiere kaunti ma Siaya. Ahinya e sub county ma Bondo odiochieng' ma kawuono kama bende lerono kanyo ni onge josiasa ma ogwel e alam makamano. Alam ma obag kanyo gi dine ma opogore opogore. Kanise mopogore opogore obiro kamoro achiel mar neno nigi bago alam makende motelo ne yiero madhi timore odiochienge 10 ka ndalo 10 kowuok odiochieng' ma kawuono mano midhi time piny Kenya. Kombe mathoth bedo kacha kilaro kendo idhi yudo thuolo mar wuok oko.
Maino mar wach magimiyo pek odiochieng' ma kawuono en ni yiero time yo moro ma huyanga, kendo tok yiero kata ka yiero podi kwe mondo bed kanyo. Gima medo konwa kanyo bende owacho kanyo nitiere wach mosechwal kanyo kod jotelo magarita kwe e kaunti ma Siaya, ka medo siemo jogo mantiere kaunti no manyalo bedo ni giparo mara kelo tulo ni nyaka sani gionge thuolo moro amora. Mano jo jamolo ang'wa duogo ire bende weche manyien mag migago mondo konwa chal mar wach ni gik mage ma osebedo kanyo katimore. Waringo podi to ok wadhi mabor ahinya, nyabedo ni pod wantiere Siaya kanyo. Gimane matimore? Jalar kom gavana ma Siaya gi otiko mar UDM Nicholas Gumbo onyiso James Orengo magipiem godo e laro komno mondo wiyo wil kod yudo komno, mowacho ni ka en mar joma orem ge tijegi e kinde mane ntiere telo. Gumbo wacho kanyo ni piny owacho ma Siaya dwaro jatelo makelo dongruok kendo nyalo loko ngima jopiny ma ok joma owinjo. Owacho kanyo ni joma owinjo dhi e yweyo kaka Orengo kod Oburu Oginga. Bende okwayo jolut ombulu mondo bed motang' kod josiasa manyayo miriambo kendo rocho kwe kinde magitimo kampen. Jomago basero kamano mokwongo watimo molos kod lwedano maburo loyo kamora mora modhi Nyasacha mudiche makawuono mimiyowa wach miwa chimba moro makawuono wenwa richo sell your agenda and stop unnecessary chest stamping. Stop waking the voters that you will be announced winners regardless of whether you win or not. I would also like to disabuse the notion being peddled by our competitors that we are fighting ODM. We are not fighting ODM or its leadership. As a matter of fact, the only person who has publicly fought politically the leader of ODM in Luo, the whole of Luo land, is none other than James Bob Agri Orengo. So I'm urging the people of Siaya, even for this governor's race, please, you know the man cannot perform the work of a governor. He has failed totally to do his secondary oversight of oversighting the governor. We will make another leap in history because Siaya will elect a unique working governor called Engineer Gumbo Wajonya. James Orengo, please go and look for a new job, and I think Raila is good enough. He will get you something up there. If you are a friend of James Orengo, mwambie Siaya ni kuba. This is the time that the people must put their interest first and not the interest of the party. We have had 6 peace governors in Siaya County and Homa Bay. Before anybody tell the people of Lonyaza to vote 6 peace, they should show us what Awiti has done in Homa Bay or what Governor Asanga has done in Siaya. Kora moge juang mawuok e siasa ma Siaya kendo koro sani warangi ikruok ne yiero gik mage monego bed ni timore kagi kacha. Ikruok chal nade odiochieng' ma kawuono? Nyakora moge juang mano duol matayo yiero pacho ka IBC bago romo kod jolar kom tenda Kenya kendo watudore kod Chris Owino kama en bende odakono kanyo ni form ma idhi tigo e ng'wech mar laro kombe mopogore opogore ahinya mano mar jatend piny Kenya idhi tigo e yo mane. Nitiere ng'ur mano ochwal kanyo kod riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya e wi form no miluongo ni 34A gin mage to gin adi. Atudore kod Chris Owino achiel kachiel e yor simo. Chris, kiwinja achiel kachiel ka nitiere bor Nairobi kae ka nitiere Bomas kanyo, miwa ne chal mar wach nyaka sani romo osechako to gin ang'o gini ma girito kendo gidamiyo mahino ahinya e twakgi okinyi ma kawuono ka giromo kod jotelo mopogore opogore ng'wech mar laro kom mar tend Kenya. Erokamano Cleophas, mana kaka isewacho wan Bomas of Kenya kama duol matayo yiero pacho kae IBC odiochieng' ma kawuono romo kod jolar kom tend piny ma pacho kae yiero mabiro ewi weche mag form 34A kod 34B. Nyaka sani commissioners mag IBC osedonjo kae kanyalo mna leo ni moko kuom commissioners mag IBC mosedonjo gin Justus Nyang'aya kaachiel kod Ngire Abduguli ma commissioners mag IBC ma osemolo
kakae. Kopogore kod commissioners mag IEBC, Roma kauno kelo kanyakla jolar tend piny ang'wen kata jo agents magi, kendo nyaka sani riwruok mar Kenya Kwanza kata duond bura mar UDA ose oro agents magi, ma en jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Veronica Maina kaachiel kod governor ma Turkana Josephat Nanok. Mago moko kuom agents mag duond bura mar UDA kod riwruok mar Kenya Kwanza ma osebiro e romo ma kawuono. Ka riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya waseneno achiel kuom agents magi mano Ngire Sihanya ma osemolo kakae. Pok waneno jo agents mag Agano Party kaachiel kod duond bura mar Roots Party, kendo wageno ni thuolo moro amora kochakre sechegi agents duto mag jolar tend piny biro molo kakae mondo twak ma kamae ochakre. Jakom IEBC Wafula Chebukati pok wanene kakae, kendo wageno ni obende obiro chopo thuolo moro amora kochakre sechegi. Bura ma kawuono biro bang' ka riwruok mar Azimio la Umoja kod duond bura mar UDA ne ogolo ng'ur ewi gino ma giwacho ni kambi magoyo chapa ombulu mag yiero mabiro ne ogo chapa form 34A ariyo machal gino magiwacho ni inyalo tiyogo e chocho duoko mag yiero mahigani. Kata kamano e duoko margi IEBC ne otemo lero ni form 34A mane ogo chapa mathoth, moko kuom gino onego beni imiyo agents mag jolar tend piny, ute fwambo weche, joneno mag yiero kaachiel kod bao form machielo e dhoot kata polling station kama ibiro goyo ombulu. Kata kamano riwruok mar Azimio kod duond bura mar UDA ne okomor kod duoko makamano, kendo maimoyo ne gikwayo IEBC mondo bag romo kod jolar tend piny ewi form 34A kod form 34B. Mano imiyo IEBC ne oluongo gi odiochieng' makawuono mondo gibirom gitwag kendo giwinjre ewi weche ariyo got. Ewi form 34B Azimio la Umoja ne wacho ni IEBC ne okogoyo chapa form 34B. Form 34B ni itiyo kode e lando duoko mar jalar tend piny e polling station kod kar chung' od bura. E duoko mane IEBC owacho e wach makamano, ne gitemo wacho ni form 34B okochuno mondo ogo chapa. Kata kamano Azimio la Umoja One Kenya kod UDA oramo ni form 34B nyaka go chapa nikech en ya form ma ibiro tiyogo e lando duoko mar jalar tend piny e county e polling station kod e kar chung' od bura 290 ma pacho kae. Kendo bende gidwaro ni IEBC olernegi malong'o ang' momiyo gigoyo chapa form 34A machal kar tiyo kod form achiel, ka giwacho ni form makamano inyalo tiyo kodo e kwalo kata chocho duoko mag yiero. Kendo wageno ni bang' romo makamae gibiro lero to gibigene gichopo e winjruok kose oyo. Gima wang'eyo en ni jofwamb weche ok wadhi donjo kama itime romono, to wabiro rito nyaka tok ka romo userumo eka gibiro twak kod jofwamb weche. Mano e ler ma wayudo ni jofwamb weche ok bi yienegi mar donjo e bura makamano, to gibiro rito, ibiro miyowa report bang' ka romono oserumo. Kendo gima dhi nyime sane Cleophas en ni romo ne osechakre ayanga. E seche mwaloso kodi ni romo no osechakore ayanga, kendo warito ni bang' ka romo no oserumo wabiro miyo jopiny ni to ang'o ma jolar tend piny kata agents magi ochopo e winjruok kod IEBC ewi form 34A kod 34B. Mano e gima nyalo wacho nyaka sani. Koro joneno mag Ramogi TV oketo wang'i Ramogi TV nikech sasa ma romo ni dhi rumo, to wabiro miyo gi lendo achiel kachiel kendo lero negi ni to IEBC kod jolar tend piny ochopo e winjruok ewi form 34A kod form 34B koso. Cleophas. Mana kamano, mano Chris Owino. Chris, ang' waweyi mondo idhi lutwa kendo imiwa chal mar wach ka intiere e bura makamano, ka ang' iluwe kata ka intiere oko maling' mang' wuok kanyo ang' ikonwa. To ahinya
IEBC odiochieng' ma kawuono ka Chebukati ang' chiwo ler ni form 34A ni en mane, 34B ni en mane, to bende ogolgi e kwan mamalo ka gilieko kanyo kod riwruog siasa no mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ang' waduogo kuomi weche manyien mag migago kendo ang' wayudo weche makamago achiel kachiel. Nyakora muge jwang' mano Crispin Owino kendo miyo waler mar wach kaka gigo duto osebedo kadhi nyime. Iwacho ni weche thoth kindegi mag siasa wan kae kendo wabedo mana iti koda wang'i ka wantiere piny kacha. Iwacho ni ka wantiere ground to warange kendo wamako nigi e yo makare kendo wakelo nigi mana gigo matimore e siasa, gigo matimore oko kaachiel kod gigo duto motenore koda ngima dhano ka wamiyi weche manyien. Nyaka sani winjo kanyo ni romo mar siasa no kata romo mar jo siasa kaachiel kod IEBC mano kweth siasa mar Azimio la Umoja, mano mar UDA kaachiel kod Agano Party kod mano mar Roots Party osechopo. Kikonwa kanyo ni agents mopogore opogore osechopo kanyo. Sani koro wadarango ni gik mage ma wanyalo bedo kanyo ka warango kae gi kacha, gik mage ma osebedo kanyo ka itimo. Nyakwara Muge Jwang' Ukinyi ma kawuono bende we wadhi e kaunti ma Kisumu mondo warangi ni gik mage matimore. Chenro mar piny owacho mar medo chiwo obok mag lowo ne jo Kenya ochopo e kaunti ma Kisumu kendo jagoro mongirore migawo mar tudruok Jerome Ochieng' kawuono chiwo obok mag lowo moromo 20,000 ne jodak manyando. Millicent Adhiambo kantiere kaunti ma Kisumu atuda kode achiel kachiel chal ka gima romo pok ochako kata ka romo osechako romo chopo kanye. Millicent achiel kachiel ka abiro iri e kaunti ma Kisumu ka intiere Nyando sub county, miwa ne chal mar wacho obok ma kamagi ichiwo gi e yo machalo nade? Millicent. Ero kama na inyakle fasa achiel kachiel kawan ahero kuma bende chenro ma kama endi dhi nyime ka gisani ko kaweyo mang'eny an kod jagoro mongirore migawo mar tudruok mano Jerome Ochieng' kod gavana ma Kisumu kama gidwa lero ni chenro ni endi ochakore Kisumu kaendi ji adi madhi yudo obokgi to ka gia Nyando gidhi kanye machiegni ahinya mondo mi ilernwa chenro machalo kamano ni kai utimo kawuono to un gi chenro mage gi statistic kaka chalo jogo ma bende winjo bedni yudo obok mag lo endo mongere kaka title deeds machiegni. Ero kamano ahinya. Kawuono anyalo wacho ni en chieng' maduong' ahinya nikech wan gi nyasi maduong' mar chiwo title deeds. Title deeds kaluwore gi ndalo mane Ker Uhuru Kenyatta okawo loch. Waseiko title deeds 6,000,000 to machiegni ni nyocha waiko title deeds 1,000,000 mawadwa ni mondo wachiw title gi e piny mangima. E Kisumu County ka wabro chiwo title 90,696 mamago e sub county ka sub county ji bro yudo title gi. To ing'e maber ni title deed en gima important ahinya nikech en monyiso ni hie in wuon lo kama intiere kata kama idake. Malo maonge title kaluwore gi values iyudo ni value mar lo ka onge title niga piny kabisa. Omiyo ka wasechiwo title deed gima dwa nyiso jeni kik giringi kata kik girikni mar uso lo nikech lo is a very important asset. Gimonego bed ni gitimo ni girit lopego giti gi lopego mondo ginene what we call for commercial and economic reasons mondo ginene giyud thuolo mar dongruok. Ero kama na inya kaka gavana ma Kisumu bende nigi chenro moketo kata mise ne jodongruok ma Kisumu. Ang'o minyalo wacho e wach title deeds kata pogo bok mag lo ne jodak ma Kisumu? Kaka jagoro wacho title deeds en gimoro ma mi chir kendo geno ni in gi lowo. Kionge gi title deeds e piny masani to kata kapo ni dhi kamoro mi kawo dweche 4 kata 5 kiduogo ni ng'ano oseguomie en be en gi title deed mare koro kelo yore ma kelo gwero gweng' marach ma samoro nyalo yudo ji dhi e court ma giti gi pesa mang'eny ahinya ka gidwaro haki megri. Omiyo aparo ni kimiyo ji title deeds otieko dondruok mang'eny e gweng' kendo otieko thagruok mang'eny ma ji ok nyal tiyo gi title deeds mondo gidhi kiyud kata mkopo e bengi. Omiyo akwajo jothurwa ni wach ni mondo watakaw matek ahinya wago erokamano ahinya sirikal mar Uhuru Kenyatta kuom kelo title deeds sani nikech kwadhi e sirikal manyien ji biro bedo gi thuolo mar koro timo mpango kaka gibiro dongo e gweng'. Mar ariyo wan kaka Kisumu County sani wakelo ni jopiny
gik mabeyo ma ginyalo timogo pur kendo ginyalo dhi nyime gi uso gik ma gigolo e lowo. Mano dwaro ni gibed gi title deed eka wanyalo ng'eyo ni ng'ama miyo gini ni en wuon ka koso ok en wuon ka. Kaka kipidho kata bao, kata ipidho kata mchele, kata ipidho kata pamba, ibinyalo mi gik moko mami ing'iyogo gik moko mitiyogo. To ka in gi title deed eka yot, nikech ka ng'ato biro to ng'e maber ahinya kama ikete pesano en kama gi ng'ato man wuon kanyo adier. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, ka kisewinjo kowuok kuom jagore migao mogirore weche mag tudruok kaachiel kod gavana ma Kisumu ka gilero maber ahinya ne jopiny mondo mi wach title gi mak motegno, nikech title ema bro yangi kaka wuon lo kama ipureno kata kama inyalo chako e timo gimoro. Ka kamano tan kuom mondo idhi nyime gi sechegi ka wechegi walidha to mathoth ang' wakelni e seche mag migago. Mana ahinya Millicent Adhiambo kani ahero ma ka entiere kaunti ma Kisumu kanyo nyando. Wadhi nyime wechego mag siasa, koro warango kampen mag Azimio la Umoja. Kweth mar siasa mar Azimio la Umoja One Kenya odiochieng' ma kawuono tero kisera mar ombulu e kaunti ma Machakos. Mano ka nitiere ndalo ka kwan mag ndalo to piny ahinya to piny Kenya dhi e yiero. Wadhi achiel kachiel e romo makamano ir nyawadwa Eric Owenga. Ano ka chenro chakore ji kokata medo donjo e kampen makamano mar Odinga. Miwane chal mar wach ni nyaka sani kampen makamano ugeno jotelo mage madhi chopo to liet machalo nade madhi bedo ka koro olimo kaunti ma Machakos ma koro en gi kwan mamalo ahinya ma jogo masire kaluwore gi nonro ma bende osegol odiochieng' manyoro kata odiochieng' ma kawuono bende ma orito yudo. Chal mar wach en nade Owenga? Mana kaka wacheno Cleophas, wa en alap ma Kenyatta Stadium mane kaunti ma Machakos kuma kawuono Odinga obago romo e alabni. Mokwongo Odinga bro chako kisera mare e alwora ma Mlolongo kobiro achiel kachiel nyaka alabni magie sani jopiny kata johera mag Azimio oseyuoro ka karo ng'eni nyaka wige achiel mokalo nyaka nyoro ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka duog mamakre kod Odinga motegno. Mana kaka wachono mbi mar Odinga somedre e gwenge makokoni ahinya counties ma Kitui, Makueni, Ukambani ma giesani koro Odinga kawuono geto wuoyo kod kanyakla e romoni. Ng'eni magi gin romo mogik ma Odinga timo e county achiel modong' ni ndalo 10 to jokenya dhi e yiero. Koro giesani mana kaka wachono jotelo madayore romo ka wang'eyo ni kaka pile gavana ma Kitui Mikai Charity Ngilu osebedo machiegni kod Odinga. Wageno nobro yuoro romo kawuono ma Machakos ka Kalonzo Musyoka en owuon nyaka ang' nobed ka Kivutha Kibwana mano gavana ma Makueni kod jotelo mamoko mag Ukambani maneno ni gichung' kod Odinga e kisera mare e gwengegi. Ng'eni Cleophas kaluwore kod IBC counties adek te ma Ukambani ka mano Makueni, Machakos kod Kitui nikor jotelo ombulu ma hao 1.4 million ma Odinga geto ywayo machiegni kode kipimo kod yiero mokalo higa mag 2017 kane Odinga gini NASA kod Kalonzo. Gwengegi kata counties gi ne giyudo ombulu mang'eny kabisa kendo king'iyo nena duto ne giyudo ombulu moheo kwan atamalo 80 e county ka county. Koro giesani en alimbe mamare makele machiegni mondo koro nento otego siepe kinde kod jogi. Ng'eni gwenge makoni ahinya Odinga katwa kokoni kata kalimo gwengegi osebedo koni jopiny ni piny owacho mare bro neno notieko midhiero ahinya to mago mag koso pi ma bende jogweng' makoni osebedo kakale ahinya kuom higni buora. Koro wageno ni biro mare ka audichi ma kawuono en kod weche buora mobok pimono jopiny. Kata kamano ng'eni gin romo mage mogik e counties ma koni kaka ng'eni oriedo rombe mopogre opogre kaka okang' maneno ni oyoyo piny machiegni. Odiochieng' manyoro kanyo wan Nakuru Cleophas wanya paro ni Odinga nyo oyawo chenro moro makende motisi kaka Freedom Movement. En chenro obro geto ywayo johera mag Azimio machiegni kendo obro medo tedre kaka piny kaka odiochieng' medo ru nyaka chop tarik 9. Koro giesani odiochieng' ma kawuono wageno Odinga bende bro medo jiwo wach mar Freedom no ma bende igeto ni chieng' lutombulu tarik 9 gokinyi johera mag Azimio kochiewo gokinyi bro chiewo kagoyo Freedom machiewo Uganda
mondo ochiedh achiel kachiel nyaka station mag luto mbulu mano ni Odinga kod Martha Karua oloso piny owacho mar Azimio tok tarik 9. Koro Emmanuel pod wagen sasa waneno ka ndeke kalo malo ka amanyiso ni sasa Odinga kata kweth mage mamoko bro chako lwar ka kecho ng'en en owuon tok mlolongo kobiro kod apaya nyaka ya lap ma Kenyatta ka kuma johera mage oseyuoro mana kaka aneno ka dhano ting'o kanyo cards mopogore opogore kod frimbi gi kudho kaka temo wacho ni girito Odinga. Kaka mano Clappers Adoki Studio achiel kachiel ko kikaunti Machakos, an Eric Owenga. Pot makamano kendo koro mago duto mag siasa madhi mana nyime wadarango moko bende nyakora Ramogi Jwang odong mana ndalo 10 to jo Kenya dhi e yiero ka gidhi e yiero mano nyiso ni tendo Uhuru Kenyatta dhi bedo kanyo karumo. Kuom mano we warenga ne wadhi e mana kaunti ma Nairobi ka we waranga ne Lang'ata ni ang'o matimore kawuono en nyasi ma Uhuru Kenyatta dhi chope mano ma otis kanyo otise kanyo ni mano trooping of colors nitiere gik mopogore opogore ma waneno ka okinyi makaunia kuro Ramogi Jwang jolweny mag Kenya Army mago mag Navy kachel kod mago mag yamo mago mineno kanyo mag Air Force bende nitiere kanyo igeno ni samora mora kowuok sani nyakura Ramogi Jwang jatend piny Kenya dhi chopo kanyo mana achiel kachiel ka gintiere kanyo Lang'ata Barracks mano romo mogik ma odhi bedo go kanyo kod jolweny mopogore opogore ma en nyasi matimore ka thuolo ni sani odhi bedo kanyo ka ne owuok e piny mar Ingereza mano century mar 17th century mano igni machon mokalo en thuolo ma jo Kenya yudo mar neno kit rangi mopogore opogore mago mag lep jolweny mantiere kanyo ma en nyasi mogik mar jatend piny Kenya machalo kamano idhi neno kanyo kit nyisruok magidhi bedo go kanyo achiel kachiel wach madhi bedo ka waluoni ni mar jofwambo ntiere kacha kang jatend piny Kenya ochopo kanyo bende ang wakelno gi mana achiel kachiel mondo med bedo kod ng'eyo ni gik mage matimore kanyo nyakwa Ramogi Jwang weche go duto dhi biro ni kanyo mana achiel kachiel e Ramogi TV ma en nyasi kama ling bende en ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta osechako wuoth mare mogik kaka jatend piny Kenya ka irango kanyo ni chenro ge mag kar jot mare dhi nade gigo jogo mane chungnegi manyaka wang'e nyaka sani jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta mane jatend jolweny duto mantiere e piny Kenya ka irango kanyo odiochieng' ma kawuono odhi bedo kanyo ka en bende odhi yudo thuolo mar neno kit rangi mopogore opogore ma jo Kenya kendo jolweny ma jo Kenya nigo kendo gitiyogo e kindegi ma opogore opogore bedo kinde ma gintiere apisi kinde ma gintiere ka gigoyo lwenje ma opogore opogore kuom mang'eny rit chenro mar migago e Ramogi TV ang wakelo ni weche go manyien Milton Ochieng jaka Black nitiere mana en mana yeka ka irango kama nitiere oikonu mana weche manyien kendo ka wayudo gi yo makare ang wakelo ni mana achiel kachiel nyakwa Ramogi Jwang mane makela e giko mag weche manyien ma osebedo ka waikoni Aresa Beach mar Onyango nyaka sani saa 6 mar odiochieng'. An nyinga Cleophas Oluoch Elonya wadwa Joyce Oduor Sharon Ong'ao biro duogo kendo chieng' wuok tich wabiro yudre achiel kachiel mane Ramogi TV elo jogo duto mano kendo chenro dhi yo makare directors duto kachiel koda jomak duol kachiel koda jogo duto mane okonyowa kelo weche manyien nyaka jopicha wantiere kod jomo pogore opogore kanyo mano Honest kachiel koda Ben ruru kamana nyakuom kendo chenro dhi yo makare Jaelieta kachiel koda Ray Polo kendo chenro bedo yo makare wagonu wero kamano riti masani an nyinga Cleophas Oluoch kendo kamiyuke jamna kichopo ng'eni mano mibadhi chilo miena mar Nyasaye riti nyaka chieng' maboro chieng' wuok tich mane Ramogi TV ikete mana ka